LTN. Luo Trending Nation. Jana pia niliona wasanii wako Omari Nyas, Omari Nyas pia iko ya ndani ya nyumba. Imefika kabisa mara moja tu hesabu. Ai, ai, ai. Timu na mahojiano to gi dholuo Kiswahili. Hey, mahojiano. Hey. Tunahesabia Hey! Iwinja. Iwinja. Unako bibi. Unako bibi. Biwinja. Biwinja. Hey. Hey. Mike Testis. Mike Testis, watemi. Mike Mende, Mike Testis, watemi. Nitie pesa matindo musebedo komiyo microphone. Ma microphone ok dwa. 1 2 3 10. Miya microphone 1000. Miya microphone 10,000. 1 2 3 manade. Miya microphone pesa maber berie. Kara mana 10,000. Kara mana 10,000. Microphone onge shida. Aya. Pamo microphone, microphone be winjo rem, jo media. Pamo microphone. Microphone be winjo rem, jo media. Pamo microphone. Microphone be winjo rem. Mano wadagi. Namba dek. Wadagi tim moro ma joluo osebedo ni gin MCs gi duto te. In alielo luongi kaka MC. To ng'ato biro e iti ni walad gimoro achiel. Walad dak obed MC. Jo media. Mi microphone pesa. Imaya dhako nang'o? Imaya dhako nang'o? Imaya dhako nang'o? Lewni kamoro en akia ni ng'ama nokawo. Osogo, osogo, osogo jatendi luongi. Yes, nyakwaramogi kaka ineno no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation inyalo nene kanyo no endo wasedonjo e solro mar jaber Nyaronage inyalo wacho kacha ni jaod Aungo iluongo ni Aungo wuod Awendo manyocho ong'ielo rengo kata oninde bade e ndalo machien kanyo no endo gi sani wan gi ji mopogore opogore kaendi kaka ing'eyo ni LTN Luo Trending Nation ema nyaka kelni gik matimore piny Luo koni endi ma jomoko oseweyo iyudo mana e LTN kaendi. Kawuono wan kaendi gi ji mang'eny tiktokers wasani ji ng'eny ka seriously aneno batha kaendi wan gi Mose Konyango wan gi Odiwo comedian wan gi Arosi Nyarakala iwinjo Arosi Nyarakala nyako moya mana abroad kocha cha endo akia noya nikech jaber Nyaronagi odhi konowa ka in kanyo endo to pok i subscribe ne channel endi please do so mondo mi samoro amora ma wan live ne tiyudowa achak gi ng'a we wachak godiwo comedian. Odiwo comedian. Chal nade? Iluongo ni CEO of Chuora Ochaya. Chuora Ochaya nyocha olor radio lakini yawe. Ha? Olore to ichak iyawe, iyawe machiegni. Okay. Yes. Koro Odiwo, wan kaendi, akia ni jakamera inenowa maber kanyo koso tipo bet ni chandi. Oh, wan kaendi e liend jaber Nyaronagi. Ok ikono matin relation ni gi jaber Nyaronagi nyocha chalo nade? Jaber Nyaronagi nyocha personal friend. Bwana weuru olo ng'ama otho. Ne en personal friend. Bwana An ng'ina wacho adier. Okay, sawa. An apogora gi joluo moko ma sani koro ineno. Samoro nyocha jaber Nyaronagi samo ngima nyalo bet ni nyocha oridre ne matin. Samoro nindo kata kech. To kata ng'ama ne lime onge. Okay. Sani ka nobang'o pamba, dhano ywak ma, dhano ywak ma. Bwana gi an gima kono joluo kata artist, wahere uru kapod wangima. Linga linga joluo gi artist odiwo kono nikech en ok oluoru. Kae ma ang' iwuoye. Awuoyo kama tamiyi. Koro kon jogi. Waherre uru kapod wang'owa, kapod wangima. 30 no kinyalo miya adhi ang'adgo madondo. Dong' mano hera mar Nyasaye. Wek rito na tho koka nibiro ni kia igolo 50,000, kia igolo 60. Mano ok konya. Konya kapod atimo ang'owa, kapod angima. Mano tiende ni ipingo sani joma golo pesa e liend jaber Nyaronagi ni dak ne gigol kongima. Ok idwa nogol pesa e liend jaber. Omari, pesa inyalo golo e liend jaber Nyaronagi kaka inyalo. To gima temo kono ji, ni ber konyo ng'ato kapod ongima moloyo kosetho. Iwinjo? Okay. Dapo napingo pesa, to dok abiro e ginene, e nyasi ni. Okay. To nikech ne wan personal friends, Okay. kata chuore wan go friends. Nwaneno budget kacha endo koringo 1.18 million. 1.18 million. An gima nyalo Ipingo kosisiro. An gima nyalo kono Aungo wuod Awendo niya, bang' koseik Nyaronagi, kata ng'ama biro gone simu ni bwana nyathino riyo nade onge. O squeeze budget kopo ni 1 point something to nyalo donjo. Odong' gi matin obi o take care of go nya miya modong'. Itemo wacho ni Aungo wuod Awendo otimana gi 1 no 0 point something lakini odong' gi million, odong' a millionaire. Bwana gima timore ng'ama osetho osetho, owe nyathi ma kidoro. Wuo marach bwana. Dang' wach ni Nyaro Nyaro osetho. Mane gima koni ng'ama odhi odhi mari kata ne mabang'o pamba adhi adhi kaka ineno dhino. Adieri ma Nyasaye. We cannot gima timore ga we can run away from the fact. We cannot live in denial. Ng'ama odhi odhi. To nikech owe miya matin, ing'e weche mag pampas gang'o gang'o. Koro bwana no nyalo squeeze budget matin. Odong' gi 50 moro. Omari, liel osetimore dalau. Koseiki, be ng'ato goniega kata simu kaka idhi? To be honest. Gidhi te. Dong gidhi te. Koro bwana ni one mana kaka o balance mondo obi o take care of nyathi modong' mathis ni. Mane mwandu mowego. Piny ka gima dong' ka e mwandu en dhako minyuomo gi nyithindo moweigo. Okay. Kod iger mana udi dong' e Chris Kirubi. Ah, Nowe mwandu machal nade? Machalo lo. Be nondike eulogy ni ginene chane mare mall makani iluongo nang'o? Two Rivers. Nokondike. Nondik nyithindo ma en go to gi dhako mane dipo ni dobedgo. Yeah. Koro dhako gi nyithindo magi gima biro e ang'owa e eulogy. Jaluo onge matho ma ok onegi kendo kata jaber Nyaronagi maybe nitie weche mawachore oko kanyo. Dhano to ndike mbui ma gisewacho nyaka ni keto kata bwana no chunye lit mokalo. Lakini Gisendiko nang'o? Ah, gisendiko weche mang'eny. Okay. Koro wan gima wanyalo kono bwana no ni okaka chuny mar Nyasaye obedgo. Jogo mosewacho weche mang'eny. Bende gimbe giwacho awacha lakini wan gima walamo ne Nyaronagi ni chunye oywe mayom. Wach mogik miwego jopiny. Wach Ka koro mogik. ing'iyo kamera. Koro Wach mak- mogik. Ing'i kamera. Ikone gi wach ni koro king'iyo kamera. Wach mogik an pod abro nuoyo ni joluo wakonyre uru kapod wangima. Onge tiende kiwinjo ni jaobwando bang'o pamba koko osiepena kaka Jwang' Junior Omari Nas obiro gi 100,000 ma ok bi konya. Konya sama pod an go kata imiya 30 bob. Acham kamano. Hera mar Nyasaye. To be igone wadu sime ipenje ni bwana tiriyo nade Omari to tinde dhi nade iwinjo mane osiep to ok ni kasetho ni "Ei bwana the last moment koki post pichni na koki idhi e gallery ni nwago picha kanye nwago picha kanye mondo aywagego bwana miya acham kapod angima iwinjo yes. Kon jogi kumiyudie e mtandao. An Facebook page kacha inyalo manya Odiwo Odiwo, Odiwo Comedian, Instagram, Twitter, iluongo nang'o X, to gi mago te inyalo yuda. Alright. Mana kaka iwinjo nendo ma iluongo ni Odiwo, gima owewago maduong' kacha endo ni ing'ama ni kanyono endo kony wadu kapod ngima nimar kosebang'o pamba to koro kata ibi migol 100,000 ok bi konye. Aneno kapod wan gi ji kaendi, Ajwang' Junior ne kacha cha endo e iluongo ni Ajwang' Junior. En be ang' nobi kacha cha omiwa briefing matin tafadhali Ajwang' kik idhi mabor. Pod wan gi ji mang'eny kaendi. Adwa ni jogo owach ma Arosi. Ma koro iluongo ni Arosi Nyarakala. Arosi Nyarakala ni ma nyako mosebedo ka wuoyo from diaspora. Kawuono en ka. Adwa ni okonwa matin ni to chalo nade. Yani iluonga ni Arosi Nyarakala, jatelo morito TikTok, orito wamama duto te. Nawuok mana e pinje mag Angola ni mondo abi aik osiepna ni. Nikach ne an osiep odgi ma kata asebede dier odno nyaka kawuono abiro nyaka koro ka. Lakini Omari, nitie gik mawachore e mbui we kae ma ok Kanye mwadwa morowa. winjo? Kanye mwadwa winjo? Eh, Arosi, we koro achor kom. Bed abeda ko ok kom no kik ibed inya bet e lo. Ineno gima wachore mbui no konwa. Ineno tho Nyasaye mong'eyo. Wan dhano ok wang'e tho mar ng'ato. Mbui we kae koro weche wachre ni mora ni Aungo nege ni onyiewo gari. Iwinjo? Mora ni Omar we nyiero ga sama wuoyo asega kwe. Ni Aungo ka koro gole thum moro matin ni koro Aungo thum mogolono emochiwe dhako. Ayuru yawa jo Facebook. Dhako Nyasaye mokawo to Nyasaye noneno nokawo dhako we nyathi. Pod Aungo ko yien ok olwar te. Pod Aungo dong' gi yien. Kach owene kodhi. Koro gik miwacho jowadwa weuru walo. Dong kata kigolo Aungo no endo iwacho ni nitie nyako moro manondiko ne kacha ni ok ibi, you'll not make it from the labor room. Mago be nowachore mowach nyaka an ng'e ni ata aluongo ga nyaka nying gi lakini kik aluong kosawe. Ma LTN. Ma LTN. Nikach kata Lady V bende ne nitie e weche mag ni en ema noneko. Lakini weuru hango ne dhano. Lady V ok oneko kata ng'ama iwacho ni nyako no nonego chi Aungo ok onego. Noginego kanye to gin e pinje mag Angola. Yath onge pinje ka wan ema wan kono wan wadil gi wasunge wan wathietho do ing'e ni wathietho. Wan wathiedho malaria to gi typhoid to wagolo iye. Koro onge gimoro nonegi wan kucho ok wadil gi yedhe mag manyasi wadil gi ma sirikal ong'eyo. Koro waweuru wacho weche mok odhi kare walamne uru Aungo mondo obed gi kwe oik dhako gi kwe. Joma golo pesa ogol pesa. Aungo bende dhako dhano kosetho ji ochiem matin idong' gi pesa moko igol go thum. Yawa koro inyiew gari gi pesa modong'. Ya macha ni wacho ni Aungo kan pesa onyiew onyiew go gari koro mondo wachi ya sani to pod ionge gari. Mako nyango. Wawa yaw chunywa donge. Aungo ne pok onyiewo mtoka. Aungo Kechi wacho ni Aungo nonyiewo gari. Aungo onge kata tie piki piki menya maber. Kik irokni. Aungo mineno no kata tie apiko Aungo nodhi golo thum e garage. Iwinjo? Aungo onge mitoka. Koro macha ne kahaya mo mondo ne onene to mistake ni nogolo gino to dhako bo ka ong'ielo rengo. Koro kanye ma e wacho wuok na Aungo nyiewo gari. Aungo ko nyiewo gari jowadwa. Pesa. Aungo ted ne ji kata obuolo. To kan pesa. To kan pesa mondo koro ji one koro sani. Nikach ng'ama otho bi chamo yawa pesa ji. Watiuru gi pesa. Yawa. Imenya. Arosi konjogo wach mogik. Arosi konjogo wach mogik. Anta ja kamera menya gola maber. Yawa mbedga. An gima wacho yawa. Wawe uru opoka. Weche ma ji wacho wawerego uru. Waket mana Aungo chuny obed mokwe. Chieng' moro Nyasaye bo miye dhako kendo moro. Kochuno koro ka dhako otho to ok okendi. Aungo pod chiek. Uwinjo Omari dong' atie fech orumo. Iwacho maber. Aungo pod chiek yawa fech orumo. Kaka winjo no endo mane iluongo ni Arosi Nyarakala. Owacho ni Aungo pod pod chiemo. Yeah. Aungo pod chiemo. Adwa ni mi Ajwang' Junior nikech Ajwang' Junior dwa donjo kacha endo en mokawnwa shots man indo. Koro adwa ni en onge gima ipenje en ikuongo brief wa ikuongo imiyogi highlights. Yeah. Erokamano ahinya kanyo ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Maendi en LTN Luo Trending Nation kama bende oganda osemolo kaendi mondo bende ogol pachgi ewi wechego eke ma opogore opogore. Kadonjo kanyo endi iye kocha chan nitie gik moko ma bende pod dhi nyime kendo bende oganda ma opogore opogore koting'o jothumbe eki ma bende inyalo winjo ka goyo thum e ng'ewa kanyo endi. Jothumbe osemolo kacha machalo kaka bende Kofi Makadori kendo bende aneno kacha chande ka jothumbe kaka machalo koda ka mano endi ma Frida Kadongo e kind mamoko. Nyikwa Ramogi Ajwang' kete mana kaendi nikech bende wang'eyo kanyo endi mago eki ma bende biro timore chieng'no ma kawuono kanyo endi koting'o koda ka mago eki mag moko misoma kanyo endi mondo ne ni ochiw luor mogik ne bende Lorin makata bende mano ong'ere kaka Chienge kata bende jaber Nyaronagi mano wito ngimane tarik 25 dwe endi ma okalo bang' bende ture kuom kinde manok ahinya kanyo endi nyikwa Ramogi Ajwang'. Ibiro medo paro ni Lorin notiyo machiegni ahinya kanyo endi kod AJ Media CEO mare Ajwang' Junior motelo ne bende ng'ielo rengo mare ma bende nobiro apoya nono bang' konyre juma achiel kende kendo bende nyathi maweyo pod tin mokalo. Okwayo marwa kende en mano bende wamol kaendi wachwal ma wan godo mondo one ni nyathi modong' matin no endi ochopo singo mage mag dak kaka min gi norombe ni kete kapod e ngima. Ka ok kamano endi to aonge mathoth ahinya kanyo endi nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende biro keto e it jopiny kochopo gi e kinde ni endi en mana ni bende Ajwang' Junior komakore kod AJ Media medo oro ote mare malit gi kuyo mokalo ne familia anyuola kod osiepe ma bende owito kanyo endi nyako ma bende pod wiye otimo jere mokalo ibiro medo paro ni en nyako no bende ne timo tijego eki kanyo ma tekre gi ng'eny mokalo. Engineer wawito kanyo kendo wadong' gi bugo maduong' ahinya kaka bende jogo eki ma fwambo kod keyo nikech bende ne watiyo kode machiegni kane pod ongima kanyo endi mar neno ni wakelo wechego eki manyien adimba kaka bende ne gimedo molonwa e mesa mar fwambo kod keyo. Ka ok kamano to maendi en LTN bende kete mana kaendi nikech obiro medo keloni kanyo endi wechego eki ma bende medo molonwa kaendi e Gesa Villa mayudore kanyo endi Umoja machiegni koda bende Umoja Market. Ka ok kamano kaka pile nyinga en Ajwang' Junior kama endi to en LTN. Oh, daher mar mi puoch gi pak nimar an ahero duondi to ahero tich mitimo and wadwa kwayo kaka LTN e otieno masani ni wadwa miyi mbi kendo oteku mari ni samoro amora miyudo wach manyien tikelo kaende. Koro jogi obed mana ka nikech ibiro biro kiwuotho matin ti brief gi, iwuotho matin ti brief gi, ibiro kata konogi ni osechak chok pesa ochopo ma kama, ng'ani ema sani koro wer. Koro gi sani waweyi itim dhi to lakini pod idhi duogo. Erokamano. Erokamano ahinya kanyo endi Omarinas. Mano CEO kanyo mar LTN abiro medo keloni kanyo endi wechego eki matimore moloyo to bende kanyo endi e Gesa otogoro mare kama bende jothumbe mopogore opogore biro chwadi e ngolo kama bende biro choke omenda mabalang' mabiro neno ni ringre ma osedhi e yweyo oket kama okwe pare man Siruti e bende Migori County Sakwa Ward kanyo endi nyikwa Ramogi Ajwang'. Kete mana kaendi nikech wabiro medo wechegi machiegni mondo wamed keloni kaka bende gimedo molonwa kaendi. Erokamano Ajwang' Junior. Iluongo na Ajwang' Junior. Aya, gi kaendi wan kaendi gi CEO of GTK Studios. Iluongo ni Just Smile Engineer. Otimo audio production, otimo video production, otimo photography. Ng'ani timo gik mang'eny. Nitie picha na moro ma ji noneno e mbui kacha endo kawuotho kendo ji wacho Omari mate timo tim makwero. Picha mano lerno mondo nyathi ogwande ler kabisa no endo nowuok e GTK Studios. Ing'ama dwago picha wan gi GTK Studio but odhi koni mang'eny. Gi sani pod wan e lit kod kuyo mar jaber Nyaronage. GTK Studio. Yes. Just Smile Engineer. Mos jopiny. Erokamano ahinya. Wan gi Omari Nash, yes. The Luo Trending Nation. Yeah, ka gi erokamano ahinya. Nikech ok en gima yot kendo kawuono wan e riwruok mar yuoro owadwa ma an specifically an ka nikech aungo wuoda kithum. Mama nang'e ni gima ji mang'eny ok ong'eyo. Ni aungo kachako thum. An ema puonje flow, an ema puonje kila kitu mo record thumbe karibu 3 GTK. Ma achiel kuom gi ema nowuok afadhali ma mano to pod yudre nyaka e channel ne nyaka sani an gi geno. But koro toka nosetegno maber eka koro ero ruoth oyawne yo odhi kuonde machielo ma be sani otiyogo to ok onyiso ni koro uhusiano marwa okethre. Koro mana kaka pile an ga mana chini ya maji ji ok ong'eyo ni be an gi possibility ga mar training vocals kata wer specifically. Koro manyiso ni ji oyudo aungo kise train ise koche makoro ong'ama nyalo wer. Mana kamano mari. An aungo ne kayude ndalono ne an ga aungo, an gi King Jarongo, an gi Freddy Makadori mowadgi Kofi Kadori. Ne an gi wasanii mang'eny mana train atimonegi thumbegi kabe kawuok. Koro ji mang'eny ok ong'eyo ga about that, but I thank God. Koro emomiyo an ka odiochieng' ma kawuono kaka koro ma mondo miya support nikech shida manoyudo to ok ni wasebedo mabor, wasebedo jok ma pod mosre. Though bedo ga malit sana ni seche ma ng'ato oseyudo shida eka iyudo ka nyaka jok mane kiai jok moko ma be ong'eyi mana e Facebook koro eka dwa post picha ni malich kaka koro gino en gima very painful nikech sani eka koro iyudo ka thumba ungogo ji manyo to ah, owero thum mane nini nini sechego eka koro ng'ato dwa nyiso kaka ong'ere kode malich ok en gima ber koro ng'iyowa to nochako chon nikech kata jaber Nyaronagi wuon noserwakowa e ode ka nwatimo practice ne wan gi boss wuo Nyasembo koro Gaungo wuon ne watimo practice to ne en ng'ama nohero ji kabisa kendo ne chunye ler norwakowa maber emomiyo awacho ni achopi mondo wakonyre kode. Tho ang'e ni ng'ato ang'ata nyaka tho Jasmile Engineer, but tho mar Nyaronagi en gima piny wuoye kendo kata kopo ni iyud ing'iye social media e mbui idhi yudo ka jok mang'eny comment kabisa nyiso ni en tho malit. In tho ni iwinjo nang'o nikech jomoko wacho ni ok otho athoya tho matho nitie kaka otho. Omari gima ng'eyo tho dhano moro amora kata obedo notho e ajali kata obedo notho e ang'o onge dhano man gi teko kok oyiene gi Nyasaye man e polo malo mar kawo ngima ng'ama chielo. Koro obedo mana ni Nyasaye nosepange kamano emomiyo otimre kamano. But sama ng'ato oseyudo ni koro oyudo liel kama ji to be nyaka wuo. To jogi ng'e ni gibo wuoyo kata ling' ing'ama weche ne tin gibo wacho ni isungri ok imos kata ji. Sama be ni imor gi ji be pod ibo mawach ni in gi kierere sana gine. Koro en nature mar dhano. To nitie gimoro ni coincidence ma jomoko be pod ok ofwenyoga. Coincidence en gima poteshaga imani akia ni kanyo yani lalo ga kata ogwenyo imani. Nyalo bedo ni Omari, for example, Omari odhi Kajuoga mondo gimoro kama otimre kata mondo changi notuo. Tiyudo ka sama nodhi Kajuoga cha ema Nyasaye nosepango ne chang mare. Koro odhi ochango to o believe ni ng'acha emotimo to kara ng'acha be nowuonde awuonda tu. Emomiyo gibe giwacho ni ket mana yie, ket geno. Koro coincidence ma timre ni nyako cha samoro nowache kamacha kasto dhi otimre kama. Though gima nyalo miyo ng'ato paro ma mopogre en ni ne owache gi a lot of assurity. Ing'e nitie ng'ama wacho gi kodoubt. Owacho gi muolo. Obatisha. But macha to no to macha to wache direct sana. Ni ok bi make it. Not. Koro kanye makelo. Kuni nigi hand kuom tho mar jaber Nyaronagi. Assurity manitie to onge. But nyalo bedo. Possibility. Gima ng'eyo ni lep be nigi teko. Omari nyalo gombo ne ng'ato mi wache gi lewi to jachien dhi take advantage through word mar mouth ni no jachien ema koro timo gicha ok in. Mana kaka iyudo ka ng'ato kotho to mama nopuonjaga gimoro niya ni ng'ama otho e richo en ema jachien kawo spirit ne duogo tawalago ulimwenguni. Koro kotho e richo tiyudo ka gicha pod bochendo kidogo lakini ng'ama otho e yor Nyasaye to iyudo ka en wachne ok winjrega. Koro iyudo ka mano bende en gimoro ma achiel kuom gik makoni ni coincidence ma nyalo ga timre ma gwenyo pach ji. Aya gi sani ni endi iwacho ni wan kaka joluo wa spend a lot of money sana sana saliel. Kaka iyudo ka Baba Mona ne wa ji no raise up to 2 million mobedo spent. Gi sani ni endi budget ma wan go en around 1.18 million. Kabila moko iwinjo ni they spend pesa matin ahinya saliel. Ang'o ma dang' iwache koluwore gi maendi? Ok en wach maber ahinya kokora nikech unity ma ji bedogo e tho kata e liel ni debe ni ji bedoga kode kusimama na mwenzio kwa wakati yako hai dikoro ber malich Omari. Tiyudo ka ji ritoga mana last minute ne ka koro sama ise make it eka gijoinio lakini kapod i struggle nikech kata an specifically ajathum abe awer kendo an gi big number of followers. You can have a post kata midhier mana nono ni to these my followers on Facebook kata jok man gi contact gi as me now GTK bende duong' kien to koro me plus GTK combined contact mar ji man go e simu na how 2000. Tiyudo ni jogi te ng'ang'ana mi share ni links nyaka e groups ma idhi yudo ka group achiel oting'o ji 100. Nobody will want to care about that. But kitho to washare Lakini kitho to koro it is all over. Yeah, people ni oh yeah that guy oh ne en ng'ama kama ni ning'e kanye. En ga gima rach kabisa koro ni time ang'o? Mano e question. Koro ber mar mondo mi onagi wawinjre kendo watime e yo moriere ni sama ng'ato is alive ineno kotimo gimoro maber, supporte gi sechego. An Omari in my computer I have a number of accounts nyaka mag wasanii ma matimo negi tich. To an kaneno ka nitie jathum moro motimo gimoro ma very potential ma gimo maber, I make sure ga ni daily atugo thumno, amiyo ng'ano views, asupporte. To ka en ng'at ma bende kata kiromo go to nyalo appreciate kawe gi muolo, imedo supporte kabisa. Lakini whenever ni jathum ochako mana wuok kama to in achiel kuom supporters go ni to kiromo kode to koro samoro kete sunga moro. Gino be jogi ong'e ni en gimoro marach kabisa. Nikech okia ni in achiel kuom jok ma push e piny ka. Lakini seche ma koro golo koke kidogo to okete gi sunga mang'eny. Ochako kelo wiye. Ochako kelo wiye, iyudo ka ok en ga gima ber. Wabeduru humble seche mwamanyo ni kata kwaseyudo be wa maintain kanyo kanyo. Right. Kon jogi kaka iyudi. An GTK Studios on Facebook, an Freddy Jasmail Podi, Instagram GTK Studio 3 nikech GTK en studio adek ei achiel. En studio magolo picha, en studio matimo video, en studio matimo recording. Namba na mar simu en 0712 024 950. Kila kama. Erokamano ahinya kaka iwinjo no endo. Mineno ochung' e bath kamera no endo maniluongo ni Dhiang' Radida. Wan kaendi gi MC Mose Konyango. MC Mose, magi MCs ma wan go kaendi, ji ng'eny ka. Ji ng'eny kaendi Dhiang' Radida ne baba wuo gi jopiny kae chien. Mokwongo, kuong imos jopiny bwana, ing'eni in ing'e gini, ok adwa ni ati ni gini emomiyo amiyi ni ati imose jopiny. Ing'eni ng'ama kia pod i direct ni bwana adwa ni imos jopiny. Mos jopiny. Oh, wadwoko erokamano ahinya ne jogo manenowa sani. Oh, wantiere kaendi kama ineno wantie ni ma iluongo ni Egesa East Villa mayudore Umoja One Market. Koso behind Umoja One Market. Oh, wantiere behind Umoja One Market kaendi nikech gimokelowa kaendi to bende ung'eyo. Wan ka nikech Aungo Wuod Awendo owito nyocha owito jaode kama bende wabiro mondo mi wakonye wariwre kamoro achiel wayud kaka wanyalo kowo jaode dala e yo mokwe. Yes. Nitiere weche mang'eny ma wadwa ni wawachi to sa tin. Weche to thoth ndi. To sa to tin. Sa ema koro ng'ado. Nikech wating'o pesa wadwa ni wadhi wagol ne Aungo, wadwa ni wawuo matin. Mondo mi wagol pesa wadog e udi wadhi waninde. Mon bende ritowa. Wadwa ni wadhi wamany kaka wanyalo golo nyodo. Koro mokwongo, Omari an gi weche moko matin. Okay. Ang' napenji meka, kuong iwach weche. An gi weche moko matin. Okay. Aungo Wuod Awendo wito jaode. Yes. Mamano en lit kendo en kuyo mokwako ji, mokwako piny kendo ji mang'eny nigi kuyo kuom lal maduong' matin machalo kamano. Yes. To e lal mar jaod Aungo Wuod Awendo, nitie jok moko mokawe kaka gir walo. Ineno? Nitie jok moko mokawe kaka gir tugo. Kendo mokawe kaka gir manyo followers e Facebook and whatever those social media platforms. Iwinjo? Okay. Facebook kidhi ing'iyo account mar Jaber Nyaronagi. Jaber Nyaronagi nyocha nigi something like around 6,000 followers. To kidhi ing'iye sani ibiro yudo ka en around 12k. Matiende ni ji 6,000 omedore ewi auchiel mane nitie. Matiende ni en gi 12k followers total. Maluwe kotho. Gi sani. Ji auchiel malu ji 6,000 moluwe kosetho. Ji 6,000 moluwe kosetho. Iwinjo? Koro ok ang'eyo ne jogi idhi ikego, ok ang'eyo ne jogi oluwe mondo odhi okonye ywe e polo, ok ang'eyo ne jogo oluwe mondo ang'o motimre. Koro gimomiyo akelo gini, sani Omari Nash pod ngima. Ng'ato moro machielo ma bende ineno bathe kanyo pod ngima. To ineno ka ng'ano nigi followers 10 gi sani, kendo kopost gimoro idhi adhiya ting'iyo kama tiwuok idhi. Koro Omari, Kwayo mara ne jo komiti ma tayo chenro ni ma ochung' korka weche mag pesa. Ka ging'iyo gini adier adier ni pesa cha kore duong'. To budget mar liel bende bedo kama samoro maduong'. To budget mar liel kara en liel machalo nade? To ka en gima obedo fixed, liel luwore ni liel otimore kanye. Background ma liel otimore chalo nade? Ineno? Ging'i kaka gi fixed gini. Jo tisede miwe mag Jaber Nyaronagi ma ji dhi ywago Jaber Nyaronagi mobedo printed mogo e pichane. Omago wang'eyo ni nitie. Lakini pesa gi ok nyal bedo mang'eny. Tisede kende ok nyal kawo 100,000. Ka tisade mok nyal kawo 100,000. Kare koro gari koro dhi kawo pesa di. Gari ang'e ni dhi kawo pesa ma ka ng'eny ma jogo tiyogo. Ka gikawo geche mang'eny. Ipani gari achiel en pesa di kobedo hired bus. Ok anyal paro. Koro kaka ok anyal paro no, kaka an be ok anyal paro, lakini giket budget obed mayot. Obed mayot. Mondo Kik giti gi pesa mang'eny. Aonge oda wendo. Bende ong'e kaka biro timo ang'o gi pesa moko motimo ang'o modong'. Mano en kwayo marwa ne jogo te ma organize weche mag liel ma Kaungo Wuod Awendo. Alright. Inyalo kono joge wach ni koro to gi kuma iyudie. Koro ng'i kamera. Ja kamera dwa ni mina kamera Mose. Koro in in gi kamera gi in. Oh, an iluonga ni Mose Konyango. Yeah, ma iluongo ni Mose Konyango, the virgin parent, Malaya onge holiday. Akoni maber kabisa ni an kidwaro yuda to donje social media kacha platforms te iluongo ni MC Konyango Mose. Kidonjo chenro mar nini no chenro, kidonjo Facebook kacha MC Konyango, kidonjo YouTube MC Konyango, kidhi e TikTok MC Konyango. Matin ma kawuono wa ketonugi mondo Nyasaye gwedho godo ka oketo chuny Jaber Nyaronagi kamokwe. Ero uru kamano. Nyakwara mogi ma chido japesa. Kat ok onen maber nikech wan e mudho, inyalo neno kaende wan ka gi jopesa, wan gi Alan. Ma japesa. Agadha gadha. Magi team mar jopesa ma koro ineno ni endi. Koro gadha gadha. But ma iluongo ni LTN en gir luo. Koro Musa Musa jopiny gi dholuo. Giang' ne giwach niya. Abiro loko Kiswahili. Ni achido achido tiro pigo. Wewe ongea. Jopiny moso sama ongea kwa watieko, sama Kijaluo. watieko. Ah, Musa Musa jopiny koni gini wasebiro Jopiny ka. hae. Jopiny. Alan imbe mosige mose bwana. Mosige mose bwana. Mose mose jopiny. Wan wamoso jopiny. Oimore uru. Eh, Alan ne nitie. Wan wamoso jopiny oimore uru. Nyakwarucho. Ado dong jopiny wawuoyo go pile. Jopiny amosou. Ni hae. Ba ma in magi buk ni in e komiti. An ema kawo list mar jothum modonjo kaka nanyisi seche kano onego bed ni isekelo nyingi mondo mi be iwere seche ma magi. An ema kawo list mag jothumbe modonjo ka mane kama art play kawuono wuoyo wadwa. Achiro be imoso jopiny. Jopiny hae. Jakoro mo kaka ineno no endo magi managers moko ma wan go kanyo no endo ang'e ni nitie jomoko ma bende ng'eny kaka imedo bet kanyo no endo ma pod wadhi romo godo kanyo. Ineno Alan mano manager mar Okoth Jarapogi, kasto wan gi Achido. Achido akia ni en manager. Yeah, Achido mar mano manager mar Freddy Jakadongo iwinjo ka kende minyalo ng'egie mano mano manager mar Jakadongo. Kore ka wan gi Nyakwar Rucho manager mar Kajei. Nyando Muomo. Ah? Nyando Muomo. Nyando Muomo mano Kajei. Kore ka the other side wan gi baby na ni baby na Kalando bende winjo kanyam akwewe. Koro manager mar kaka Talanta ba Musa ma jopiny. Musa ma jopiny. Yes. Jopiny amoso. Arwako uduto te arambe ma kawuono mar konyo owadwa mosewito jaode Aungo Wuod Awendo. Karibuni sana na tuweze kumsaidia sisi sote. Mheshimiwa. Ni nyako notieko. Jadan. Nyako notieko. To bwana Kevo be nyaka wuo matin. Koro Kevo mineno ni endi ma senior security mar Opija Kaeli. Ema jalamo mwenyewe baba mose mose jopiny. Chiemo ne dong' kata parimbe ni biro koni. Kik iketh nyingi. Wadwa ni mondo wanyisgi ni waketo warito kwe makare. To ng'e ni wan wajakocha. Owacho ni kwe ne kanyo ma serious kaka iwinjo no endo iluonge ni Kevo. The other side inyalo ng'iyo kae cha endo wan go Jody wuod Ndhiwa, ja kamera dhi iro Jody wuod Ndhiwa, in dhi iro Jody wuod Ndhiwa. Mani iluongo no Jody wuod Ndhiwa en kanyo gi team ne ma serious. Inyalo neno kanyo endo en gi Dave kanyo no endo mani iluongo ne Ojode. Odwaro kae cha endo senator mar Homa Bay County mano kam 2027. Inyalo nene gi team ne kanyo no endo kaka gin kanyo no endo. Mabathe kanyo ma iluongo ni David. Koro David mare no David no kanyo mano koro iluongo ni jating' ndai mare kanyo no endo gidonjo kanyo gidonjo e gesa. Gidonjo e gesa kanyo no endo kaka ineno no endo. Akeni amiu umosgi matin, adhi miu ng'ato kachiel achiel mondo gimosu kanyo no endo. We wachak gi Ojode wuod Ndhiwa. Ojode wuod Ndhiwa waneno kichopo kaendi iluongo ni Ojode sirikal, Ojode masin, Ojode senator come 2027. Wan en dala to dak Nairobi. En Nairobi to dak dala. Bwana ma pesa bero mera. Ong'ado ndege mag okinyi to chako ng'ado mag odhiambo. Baba kuong imos jopiny. Amoso jopiny ni oimore uru. Agero kamano kawuono wabiro ywago nyarwa jaber Nyaronagi. Koro wan go Omari ka. Omari owacho ni Omari ting'o pesa adi? Baba medhi miya madhi chulo. Ok an maber. Koro warwako ute e arambe machal kamae. Ya kaka iwinjo no endo ok dang' wawe mok wamoso jating' ndaye iluonge ni Dave. Dave ni endi kopo ne ineno ka finance chandi koro Dave kawuok mang'eny to diyo kowuok matin to puko. Baba mose jopiny. Erokamano Omari Nash ja oporo kabisa. Ago erokamano kuom chopo ka. Ne owacho ni nyaka wachopi wakow jaber Nyaronagi. Wan gi senator mtarajiwa 2027. Warwako joma pok ochopo mondo ochop piyo piyo. Gini wadwa ni wagoye awiye awiye mondo waaye. Erokamano baba. Bas mano koro kaka ineno no endo iluongo ni team Homa Bay is well represented. Ojode wuod Ndhiwa kaka ineno no endo. An kaendi gi baby na jok mawacho ni oh Omari onge dhako kene ha. Baby na ni ka babe just come please. Babe just come please. Just come. Yeah, iluonge ni Kate Aboda, and for your information this coming Valentine udhi neno together. Please just with people. Yeah baby, yeah. Look at the camera. It's that one. Sure. Yeah, it's that one. Okay, I'm also Niber. Ani longa ni Kate Aboda. Omari is my Omari and baby. Yeah. Valentine. Kinyero to ginyalo pani it's comedy. Okay, Omari is my babe. Yeah. Valentine, we are programming to go where are we going? Yeah, kikwakoni kadongi na ukaginego jaber nyaona ginya. Kaka iwinjo no endo mani iluongo ni jaber Nyarona sorry. Nyaraboda ya. Jaber Nyaraboda. Jaber Nyaraboda. Kasto wan kaendi be gi kaka Luis. Ma iluongo ni Kalausi kamera. Ang'eyo ka ang'e ni gini omako. Jopiny jogwar. Mosuru no kang'e ni kamera recording ne dhi mbele. An ing'e nadonjo adonja wenu mari timo timbege moko mag anjawo ma kila siku. Mosuru yawa. Ne jogo moko ng'eya an iluonga ni Kalausi. Mwalimu teacher TR_Kalausi. And right now we are gathered here. One gathered here. Gima dhi mbele ni candle lighting mar jaber Nyaronagi. Wife to Aungo wuod Awendo. Wariwre ka wabiro kanyakla ok wadwa ng'eyo ni nojathum kende. Comedians ni ka, dancers ni ka, jok matimo mimicking be ni ka, jothumbe madongo dongo be wan godo ka. Iwacho ga ni mi wadu maua kapod ongima. Yes. To biro miyo Aungo. Koro Aungo ne mobiro kik mistake. Ok wabiro miyo jaber, wabiro miyo Aungo. Ong'i jok mochung' kode mondo embe ka achiel ariyo boyudo ng'at machielo, at least you will have something to say. Kokamano aonge mang'eny madawachi, erokamano. Kaka Luis iwacho ni un jo TikTok ukonyo mana ji kosetho. Ang'o monu bende kele part moro ma bende unyalo solo ne ji kata mana 1 million kaka Omari kata Kate Abodha kapod ngima mok ni ati umiyo mana ng'ama osetho. Korka konyo ng'ato kosetho no, first of all odawacho ni challenges moko nitie. Contribution mag TikTok, people are ready to contribute, but iyudo niya, ng'at moro mitimone contribution willingly cha, kara tiyo timo something as an excuse mondo mi usolne mondo en ofaidika. And then later on when the truth is being revealed, koro mane ma koro goyo chuny ji ang'owa e solo ne ng'ato ka ngima wacho nang'o solo mag TikTok watimre nade waweyo. Ing'e ni tho to ing'e ni ok inyal timo joke ni ng'ane otho. Tho en real. Ung'eyo maber ni jaber Nyaronagi To tho. Usedhi Yes. nyakuchari muyudo kotho. Alafu mano gima beyo ok ana ni jo TikTok kende. Let's just say Africans. Africans, we always love the dead. Ok ana ni jo TikTok kende. Africans, ma gima nochako gi kwere gi kwere kwere. Africans, we love the dead. Moloyo jatuo. Ibiro ka ng'ama otho wamiyo luor kendo wachokre ne ma gima ok nyal tim ka ng'ato ngi ka ng'ato ngima. Yeah. Koro ma en gima it is within us, not only on TikTok, yeah. Ma gima omako ji te nyaka It is in Africa. mpaka mwenyako Facebook, mpaka mwenyako Instagram, mpaka mwenyako Snapchat. Yes. Right, kaka iwinjo no kanyo no endo. Atoti nyako leta bende kanyo no endo. Atoti osedonjo. Atoti bi abi mos joge ni hi. Bi abi mos joge. Gini ne dong ni ati imbe ne in kanyo. Just greet them. We are live there. Just greet, just say hi. Hi. Don't you guys know hi? No, just vibe with these people. You tell them we are here, you know. Yeah. Okay, hi guys. We are here at Egesa Villa. We have come to give our last respect, second last respect, sorry, to our sister Nyaronagi Jaber. Yes, so tumekuja candle lighting. I have my candle here. And I hope everything is going to be fun amidst our sorrow because we are doing it in love. And remember, tuko na our artists here, so tunataka kufurahia pia kidogo. Hallelujah! Amen. Mani luongo ne Atoti nyako leta kaka iwinjo kanyo no endo. Aya, koro chori gi koni endi ja kamera wan ka endi gi ji ma serious. Bie gi ka jatelo mondo kik jogo chapi. Inyalo zoom out kopo ni oduong' ahinya, inyalo zoom out mondo koro kik jogo chapi. Jaber. Ing'e wabiro ywago Jaber Nyaronagi, but imbe koro ijaber. Koro adwa ni kuong ikon jok maneni kanyo go eko ne ijaber iluonge ni ng'awa? Gi dholuo ama? Wachoche gi dholuo. Oh, an iluonga ni Roda. Ket gini but Roda. Atieno. Yeah. Huyo tu mmoja mwenye mnajua. Roda wa TikTok. Si Roda wa TikTok. Roda mmoja wewe mwenye mnajua. Okay, tumekuja hapa kwa ajili ya Jaber Nyaronagi. Unaweza waambia kidogo wale ambao labda hawakujua mlikuwa marafiki ama vitoka hizo, ama umekuja kwa ajili ya ungo? Well, nimekuja kwa sababu ya ungo. I was not that much close with the wife, but Aungo was a close friend. And that is why I'm here to support Aungo. Yeah. Tumpeleke home. At least I feel like ako na watu. Yeah. Na inasemekana kuwa nyi watu wa TikTok kama wasanii mnapendana, labda mtu akishakufa ndo mnakuwa pamoja. Aha. From where? Hiyo imetokea wapi? Kwa sababu huwa tunawaona mkija pamoja like wanyalo wacho nwaneno uka baba mono tho kendo gi sani ka Jaber Nyaronagi otho, maybe ubiro chako bedo mana kumoro achiel kendo ka ng'ama chielo chako. Jo TikTok gin ng'a gini kwanza? Who are the TikTokers? Ano kan ja TikTok? Mi am Roda personally. Okay. Okan ja TikTok. So hiyo mambo ya kupendana sijui time ya mashida ama nini, I am out. Siko hapo. Like I'm not a TikToker, mi ni Roda. Vile najua. Okay. Brief one program chalo nade labda kumuse chope gi program nyaka gi sani. Mar ang'owa? Mar liel. Hiyo siwezi sema. Committee ndio wanajua, mi siko committee. Okay. Hauko kwa committee? Ah, siko. Okay, it's okay. Tell them where they can get you, Roda. You can get me on TikTok at Roda _ @001, Instagram Roda @_001, Facebook Roda Atieno Nyakwar Sabina achiel kende. Hiyo tu. Right. Yeah, and thank you. Mani iluongo ni Roda. Roda, thank you so much. Yeah. Owacho ni en Roda di. Roda achiel kende mung'echa, nyakwar Atieno, nyakwar Sabina. Aya, aneno kaendi jatelo. Yes. Kon jogi piyo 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 ng'ama in. Kwa majina sangu naitwa Bruce Willis. Bruce Willis. Yeah. Bwana waneno ka endo chogi kacha cha bwana. Erokamano. Eh, amor ahinya kendo wago inda kuom chogowa. Eh. Gi sandi ni endi in e committee koso in a friend koso ere kaka in ka jaber Nyaronagi? An kaka an ka, an ana friend kendo an mar wabiro konyo ywago konyo aungo ywago ginene Jaode. Jaode. Yeah. Yeah. To miuso ne bwana, ing'e ji ywak ti uso bwana, ji ywak to in e business. Uso nikech wadwa ni ji oywagi kata tisedegi gin mek Nyaronagi ma wadhiale godo kaka ginene kata ka chiemo koro kikowe to mage ma ng'ato nyalo rwako. Eh, koro t-shirt dhi kae 750 shilling kata ka in idwaro to wanyalo miyi size ni ka. Koro iwacho ni achiel en 750. Achiel en 750 shillings. Okay. Eh. Alright, mani iluongo ni Bruce Willis. Bruce Willis bwana, koro adwa ni ikaw microphone ni mos jogi, kon gi kaka iyudi gimoro machalo kamano. Ging'e ni nyocha in a friend, in kaendi isebedo ka uwuotho kanyakla nyaka koro sama wachopo ni. An kinya yuda, an inya yuda Facebook at Bruce Willis, TikTok at Bruce Willis, kamoro amora, every platform at Bruce Willis. Kasto anyalo bende miyou introduction kod osiepe man godo batha ka mondo giwach nying-gi. Ati? Niseme jina. Okay, naitwa Viola Yvette. En shy kuom wuoyo, adok e batha koro acham wach nyingi. Yeah. Nyinga iluongo ni Quinta Achieng. Anya Homa Bay. Kiswahili ni shida, siwezi ongea. Unasikia ama? Oh, nyinga iluongo mano nyinga. Koro in ing'eri gi Nyaronagi ni mana nade? Nyaronagi chuore en cousin chi owadwa. Eh. To platform gi ka ng'ato dwa yudi maybe TikTok inyalo follow in iluongori nade TikTok? Aluongora ni Queen B. Queen B. Eh, ka miel tang'eyo. Eh, anya Homa Bay. An be an single, pok ayudo ng'ato. Winja omenyo. Amenyo. Yawa. Erokamano. Jakoro kaka iwinjo no endo mago jok ma bende samoro isebedo mana kineno kacha e TikTok to pok iyudo thuolo. Wan kaendi gi Winnie Shanice, Winnie mose jogi iluongo ni Winnie Shanice, Winnie chieth guok. An gi nyinga iluonga ni Winnie Shanice. Koro odiochieng' ma kawuono ni nwabire candle lighting e Gesa Villa mondo wakow nyarwa ni maber, oike gi kwe mondo gimoro amora odhi sawa. Ere kaka nyochu ung'eru gi Jaber Nyaronagi? Jaber Nyaronagi ang'e through Aungo, wuod Awendo. Aungo ne osiepnaga ma wan kamae. Koro ang'e through Aungo, en be odogo obedo osiepna for so long. Although ni nodwaro ni warom to ne pok waromo. Nyaka ero koro nindo wewa. Intie gima ikuodho kacha ni ok otho tho maler, jomoko wacho ni onege, jomoko like weche wachore mang'eny. In ere kaka iwacho gini endi? Ato to gima anyalo wacho, anyalo wacho ni sane mano chopo. Gimoro ni ng'ato nege otime nade, I'm not, ok ang'e ler wach maber, lakini ang' nowacho awacha ni sane mano romo. Kaka iwinjo no endo, iluongo ni Winnie Shanice, Winnie Shanice ok iwach kuonde miyudie. Oh, an inyalo yude TikTok gi nying mar Winnie Shanice, Facebook nying mar Winnie Shanice. All right. Kaka iwinjo kanyo no endo, mano iluongo ni Winnie Shanice, TikToker en kuonde mang'eny mopogore opogore. Wamed mana bedo kanyo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation, wamedo kelo ni weche kaka biro mopogore opogore kacha. Imed konwa ni jothumbe mosedonjo kacha chendo, wan kacha gi Prince Inda ma bende odonjo kacha gi Ogana, no, odonjo kacha gi chuo ma serious. Chuor Maria cha niluongo nang'o cha? Mondo ni Citizen cha. Aneno kacha cha ka gidonjo kode kanyo endo. Kasto wan ka Kofi Makadori, Fredija Kadongo, makalo ni iluongo ni Omole, Omole mose mose jopiny kapok watieko mondo gimbe ging'e. Ma iluongo ni Omole en jathum kacha endo baba mos jogo. Yes, ma iluongo ni Omondi Jamagoya. Omondi Jamagoya. AKA Zawadi. Oh, Zawadi. AKA Transformer. Transformer. Ndio. Baba ise perform koso podi? Asechwade, ase perform. Okay. To okikonwa matin about Jaber Nyaronagi. Ne un osiepe koso into ina ka nikech aongo wuod Awendo? Oh, Jaber Nyaronagi anya wacho ne en part of family nikech chuore. Wan go industry. Koro sama Jaber Nyaronagi olal, walalo one of us. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Inyalo konogi kacha Jamagoya kumiyudie maybe Facebook mari, TikTok ni, handles magi. Ma iluongo ni Jamagoya chunye gwecho. Koro ka chunye gwecho on Facebook inyalo yudo ni search Omondi Jamagoya. Twitter Omondi Jamagoya. YouTube Omondi Jamagoya. Yeah. All right. Hello. Thank you so much, Omondi Jamagoya. Pod wan kodi. To miwuok ni dhi koso pod in around? Okay. Bas mana kaka iwinjo nendo, batha koni an gi sweetheart na. By the way, for your information, abebo mobiro machien gi, ubiro yudo ka wan gi bepa, but no nobedo heartbroken morengo. Kaluwore ni Omari ng'eny gi baby. Kuongi mose joge, mose gi. Awacho negi nang'o? No, kuongi mos gi mos mashabiki maneno kanyo no endo. Amoso. Machiegni. Okay, hi guys. Koro awacho negi nang'o? Kon gi ni wan ka Jaber Nyaronagi kaendi inyalo konwa kanyocha you are friends or something. Oh, wan ka Jaber Nyaronagi. I was a close friend to Aungo. And we are saying sorry for his loss. Let him just take heart. Yeah, we know it's not easy, but with time, he will heal. Thank you. All right. Wan kaendi be gi ng'ane? Nyardok. Nyardok. Yes. Nyardok mos jopiny. Yes, amoso wane candle lighting. Tumekuja kusaidia dada wetu. Tuone vile atapelekwa Migori. Na ndio hiyo tumefika. Asanteni sana kwa kukuja. Yani kuna best yangu hapo Mari. Best ama babe? Babe, ni my love, love my love koro. All right. Ere kaka iyudie Facebook, TikTok, okay. TikTok iluonga ni Nyardok 11. Facebook Nyardok. Yeah, koro follow our TikTok, follow our Facebook. All right. Yeah. Kaka iwinjo no endo, wadwa ni sama pod wadhi mbele kanyo no endo to yud updates koya kuom Ajwang Junior. Ajwang Junior, adwa ni chake miwa updates matin kasto wadhi mbele. Erokamano nyaka nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel kaendi kendo bende wabedo mana ng'isi ni bende jok ma bende dewo wang'gi osechopo kaendi e gesa mar bende tedo kendo chwako wachego kimago thum ma bende ibiro chiw godo luor mogik ne Nyaronagi manodhi e yweyo tarik 28 higani endi. Abedo mana ng'isi ni kaendi kama osebedo gi duoko mare sani ni kuom thuolo moloyo higni 3 duto. Wabiro medo paro ni Nyaronagi en achiel kuom oganda kimana bende ne tiyo matek ahinya online kaendi kendo kawuono wachiwo ne luor mogik kokalo kuom komisoma bende biro tim kawuono chakre sa 6 mar otieno kendo bende kwayi kanyo endi nino kata ka bende pok otimo gimoro mondo bende otim gimoro kaendi wane ni bende waketo chuny oyweyo kama okwe moloyo to nyathi moweyo ma pod tin ma jadweche kata ma jajumbe 2 kende kanyo ken nyikwa Ramogi Ajwang'. Ka jothum osemolo opogore opogore koting'o koda Kandogo Junior, Musa Jakadala, Prince Inda bende osemolo kaendi mar bende chiwo luor mare mogik nyikwa Ramogi Ajwang'. Oganda ng'eny matamre gi nono. TikTok family bende osemolo kaendi kendo bende wabedo mana ng'isi ni kae kama bende osebedo gi duoko mare mar miyi weche go bende medo muloni e mesa mar fwambo kod keyo LTN Luo Trending Nation. Wan kaendi bende gi CEO marwa ma bende biro neno ni weche gi obedo kendo molo ni ochopo ni kaendi achiel kachiel kanyo endi nyikwa Ramogi Ajwang'. Maendi e kama bende osebedo gi duoko mari kuom thuolo ma sani endi oloyo higni moloyo 4 kanyo endi. Jothumbe ng'eny kendo bende jodito mag TikTok bende osemolo kaendi mana mar chwalo ni achiel kachiel weche go matimore kaendi. Wabiro medo luwo weche gi machiegni mondo bende wakelni kaendi ma bende medo molonwa e mesa mar fwambo kod keyo. Ka kamano endi to med kete mana kaendi ni mago eki matuchie mesa wa kanyo endi hotogoro mar iluongo ni Bende Egesa Villa mayudore e tok bende Umoja One Market kaendi nyikwa Kajwang'. Aonge mathoth ahinya ma bende abiro medo kelo ni kaendi en mana ni ng'isi mago eki medo timore kuonde ma gitimore gi sechego eki ma gitimore nyikwa Ramogi. Maendi kaka pile en LTN Luo Trending Nation kaendi kendo bende amedo mana lero ni kanyo endi nyikwa Ramogi. Kete mana kaendi Omari inyalo mana dhi biro kaendi mondo bende ing'iswa mathoth ahinya kaluwore ni mondo bende achak adok kacha chande akaw mathoth ahinya mondo bende akel ne jopiny nikech watimo gimiluongo ni Kapok imiya turufong, nitie joma ng'eny kama dwa ni in ema imigi microphone ipenj gi achiel ariyo adek. Kaka wan puonjo Erokamano ahinya kanyo nyikwa Kajwang'. Wan kaendi gi jogo eki momolo ka mondo bende ochiw luor mogik ne mosenindo Lorina Achieng' kata bende jaber Nyaronagi. Inyalo nyiso ni wuon nyingi ng'awa to bende chenro mane mokeli kod chieng'no ma kawuono. An iluonga ni Kevin, ae dala ma Migori kacha wuotho gi wabiro kuyo ka gi jathum mosewito chiege en osiepwa ahinya mwahero. Mano achiel kuom gimokelowa ka. Weche ng'eny kendo bende jopiny medo golo paro mopogore opogore kotenore gi tho mar bende Nyaber Nyaronagi. In kaka owuon in achiel kuom fan mage mochopo ka nikech mondo imol kaendi en fan kata bende en hera michiwo ne Aungo jathum mar auma pacho kaendi. Inyalo wacho ang'o weche mawachore wi tho mar Jaber Nyaronagi? More mapiyo to kendo ok oyot jodalawa. Sama ng'ato oyudo shida en mana riwruok kendo bedo kamoro achiel. To gima anyalo wacho onge en mana gone jathum mos omed bedo gi jing'o mano mpangilio mar Nyasaye. En kapok en ote mane ma in go ne familia wede ga osiepe mowito jahera margi inyalo nyiso kaka e kinde ma koro niendi gikale e ngima matek tweta moloyo to sama giywago Jaber Nyaronagi kamaendi. Ote manyalo chiwo ne familia en mana kuyo mara ema anyalo oro, anyalo jiwogi mondo gibed gi kwe. Mogik anyalo ketogi mana kuom Nyasaye mondo gimak Nyasaye, Nyasaye makelo dhano kendo Nyasaye makawo, onge mana wach. Erokamano ahinya kanyo endi mano achiel kuom bende jogo eki man goteku mokalo kendo bende man gi chia malich miwuoro kaendi mar kelo ni bende nonro mathoth ahinya kotenore gi nindo mar bende Jaber Nyaronagi. Ibiro medo paro ni kaka bende imedo winjo e tokwa kanyo endi thumbe ni ka mopogore opogore mar neno ni giketo chunye kama okwe Jaber Nyaronagi kata bende Achienge kaendi achiel kachiel mondo bende aduok microphone endi ne bende CEO mar LTN Luo Trending Nation Omari Nash mondo bende wan bende wadhi mbele gi timo chenro mamoko iye kocha chande. Ka ok kamano ni kaka pile nyinga Eda Jwang' Junior to maendi en Luo Trending Nation LTN. Romo chenro machielo ne mamoko ma bende medo molonwa kaendi. Yes, mana kaka iwinjo kanyo no endo mane iluongo ne Ajwang' Junior. Pod wan gi ji kaendi mang'eny mamedo donjo kaka iwinjo no endo. Wan gosiepe Baba Mose jopiny kacha kon gi ni in iluonge ni Iluonge ni Baba Mose kowuok Kamatuto. Kamera kae. Kowuok Kamatuto dala chuodho Urangue. Okay. Aba biro ywago Aungo. Aungo Wuod Awendo. Dak awe piny ma kata piny kethre to piny kethre mana ka an kode. Wuod mama gone pole. Erokamano ahinya jatelo. Bas kaka iwinjo kanyo no endo ji pod ng'eny kendo ji ng'eny kabisa. Pod wamiyi update kaka medo dhi mbele kendo kaka ikele. Wan kaendi gi Jamakosa. Jamakosa yudore Nairobi bwana Jamakosa kuongoza jogo. Congratulations so much. Tuko hapa na MC Omari Nash. Tuko kwa sherehe kubwa sana ya bibi yake Aungo Wuod Awendo. Yale kidogo ambayo Mwenyezi Mungu amekudhamini nayo. Kiswahili kubwa. Ngeli ya awa ambayo Mwenyezi Mungu amekudhamini nayo, tafadhali peana. Yake ni leo, yako itakuwa kesho. Mtoto ambaye ameacha ni mdogo, bado hajapewa jina. Toa kidogo ukiandika jina ya mtoto. Nyingi kama Okay. In my names are John Otieno Nyangaga. I'm coming from Sori, and I'm working in the, my job is MC. I used to say murmuring and meandering. That's my talent. And then ba ingeni maka ba. Suda ni maka. That's my talent. So, and what I'm doing is that one. So welcome all of you in this ceremony. Paul Imaka is in this ceremony. So don't be be worry. Welcome here, all. I have my friend called Vincent. This is my man, Imaka yawa, Imaka. Camera maka. Camera is catching me. So this is the place that we can. Pod wabiro kelo ni updates wan kaendi gi Lea, Lea gini e jok makoro nie committee. Lea mos jopiny kaendi kik itimri kamano. Mos mos jopiny ka mos jopiny mos jopiny kik itimri kamano mos jopiny. Habari zenu. In iluonge ni ng'awa? Kon gi piyo piyo. I'm Lea Sagimo. Yeah. Un ema un e committee liel sani dhi nade osechopo kany miwa just updates. Okay, we are trying. Budget yetu ilikuwa over 1.1 point, but so far tuko na 500,000. 500,000. Yeah, so today ya rambe tuko nayo leo ya candle lighting. We are hoping for the best. Yeah. Yeah. To be nitie kaka un gi mpango moro ni at least uwe nitie budget uno nitie pesa moro ma ungo dhi dong godo koso udwa chame te. Hiyo tuko nayo kwa budget. Okay. Hiyo milioni tulieka hapo, tulipiga hesabu yote mpaka mtoto kubaki vile mtoto atabaki. Okay. So after hii matanga the remaining amount we will handle over to Aungo. All right. Yeah. Thank you so much. Mani luongo ni Lea koni kaka iyudi e TikTok. Lea Sagimo kila mahali. All right. Kore ka wan kaendi gi Mr. Mbalamwezi, wan kaendi gi Dope Kid. Magi kore jomodino Nairobi, jomotino negi ratego. Yes, wagwan. Wagwan noma. Noma sana. Baba in wan e liel tirap donge. Ok arap an e lit. Ing'e tho nyako ni rape donge. Iwinjo kata mila tho ne ondiki. Ket machiegni. Wanyalo mana gone Nyasaye erokamano. Nyasaye gone erokamano makata rach makata ber. Ket gini machiegni mondo jogo winji. Jogo kwinja nade, gin to itgi odino. Gima wacho? Kuong ikony ging'e samoro ng'ato ok ne nikech piny olil. Mondo imi Dope Kid. Koro jokanyanam, mago ok joluo lilo? Jokanyanam, wabiro kar ka mondo iluongo ni candle lighting mar jaber Nyaronagi. Nyako ma be nongirore ahinya e mbui ka. To ma wago nyako ma pod tin. Aungo dong' gi pek gi lit. An gima rach na ma nyaka wachi. Wachi. Jomoko riethore. Riethore. Ni o Aungo ka ng'ato nigi lit to ng'ato medo lit ewi lit. Nang'o momiyo Aungo ng'iewo gari? Mago fuwo bana ubedu joma dongo. Ng'ama duong' ibedo ng'ang'ongo dichiel. King'iyo kata mana pichni mana Aungo go gi nyakoni. Nyakoni nohero gi chunye te. Nyakoni Aungo ne dhigo kumoro amora. Aungo pogore gi jo-Angla. Ne gigo nyaka challenge ko. Kanyo kata noloya. Anto ka jathum Ohangla. Gima wacho, sama ng'ato nigi lit we kuru tutoru gi rieth ama nono ni o na Aungo yang'o. Awinjo stories mang'eny, an ok ahero ga wuoyo, to gino to rachna. But ochuni. Ochuna nyaka wachi. Sama ng'ato nigi lit, the only thing minyalo timo en ni ilemne. Iwinjo? Onge ng'ama nyalo gombo ni jaode otho. Yes. Gari ma ji lando go mano Aungo ne Aungo jathum Aungo ne golo video. Ok ang'e mang'eny ahinya lakini Aungo en ng'ama osebiro nyaka e studio kuma walose thum. En ng'ama very friendly, ng'ama muol onge weche mang'eny. Yeah, en friendly. Yeah. Yes. He's my friend. Yes. Koro Aungo wuod Awendo, we can only wish you the best in life. Nyasaye nitie. Ngima e gima duong'. Koro kar ka an kineno ka mor, ok amor nang'o, amor pile. An amor pile. Ng'ato be ang' abokore no, "Jay, to ne mor nade?" Abiro go ng'ato head ma ok ber ber. An amor pile nikech ing'e ni gima duong' ka Nyasaye oyawoni piny. Mano e morni. Yes. Ng'ato bo yawne to tuo. To ka dituo kanyo timoro amora nikech tuo en gima ji kale te. Dhano mane ka koro dhiang' ema bedo matuo. Gima amora tuo Nyasaye nochweyo. Gima Nyasaye timo onge makosa. Ber kata rach mor. Gima Nyasaye timo always perfect. Yes, yes. Kata ketho mor. Yes. Koro Aungo wuod Awendo, an kaka Ojei Mbalamwezi, an alamo ne mana Nyasaye, omiye mijing'o, obed kode. Sani koro watimo kama mondo wa support. Kendo gima omora kabisa, ne kaka wasanii otimo newa ka. Wasanii mano nyiso niya, no relate gi ji maber. Yes. An nyako jaber Nyaronagi pok wa interact go in person. Atimo ma because Nikech Aungo wuod Awendo. Aungo wuod Awendo. Koro jathum manoko kanyo relate gi ji. Relate gi ji maber. Kok inyal dak gi ji maber. Wanya mana nyisi no lundi. Asante sana. Kaka iwinjo no endo pod wan gi ji kaendi wan gi Mavu wuod Ndhiwa. Yes. Mavu mos jopiny haraka haraka. Ma iluongo ni Mavu wuod Ndhiwa the Tiger. Chop wabiro konyo Aungo, wabiro kuyo kode, wabiro moko msoma bende. Osiep ber ma support osiep wadgi. Sa lit ka wadu yudo osiep te minen. Koro an gi misomba ka. Ok ni aonge kik an gi misomba ka. Adhi amoko ne Lorin. Ne en nyako mane wahero sana. Rest in peace Lorin. To gimiwacho nonege ni? Tho ni kochopo to chopo achopa osiepena. Onge ni onegi. Kata tang' iwach ng'ama onego ng'ano, tang' nyisi ni in dhi siema ne ng'ama nonege no, ok tang' isiemo. Koro tho ng'ato kochopo to chopo achopa. Ng'ato kosetho, ji owe wuoye mang'eny. Waweuru keto wach ni ung'eyo. Hey. Mana kaka iwinjo mani iluongo ni Mavo, mani iluongo ni Mavo wuod Ndhiwa. Mavo wuod Ndhiwa, yes. Bwana biuru ka bwana, wan kaendi gi Dope Kid. Awero nyako mokadwa. Makaneno tatimo ang'o? Makaneno tang'o ka. Awero guok moka. Wan kaendi gi MC Dope Kid Polo Bor. Mone matemo to chopo e dwe. Mose. Amosou ni oimre uru. Oyawre uru. Ma iluongo ni Dope Kid gima mit okelo wiye golo da. Ogolo dhaw. Golo dhaw. Okay. Nyasaye onge nyamin-gi. Onge nyamin-gi miya kwayo Nyasaye. Ato nyameru cha ema dwaro. Wan kaendi e kuyo mar Jaber Nyaronagi. Iluongo ni Achi. Be nyocha en osiepni koso ibiro nikech Aungo? Koso ibiro abira nikech wasani biro? Nyocha gin osiepena gi te. Aungo, Achi. Wote walikuwa marafiki zangu. Koso wacho nang'o? We ketho Kiswahili. Nyaka ni bi Nairobi sechoko matin matin ma in godo kanyo no endo. Jatelo moswa kacha cha endo. Bas, ma koro separate the comedian. Amor. Separate? Amor. Amor. Separate margi chief? Margi chief. Achopo ka, en mana kik ufula joka ma kik ulanda yamo. Iya Kisumo. Awuok awuoka awe dhako ka nindo. Amulo dho chunye ma confirm ni nindo osetere. Aeto awuok awuok omera awe dhoot nono kata dhi kwalo nyaka achopi. Nyaka achop wuora. Nyaka achopi. Koro relation ni matin gi Jaber Nyaronagi? Iwinjo? Jaber Nyaronagi ne en osiepna kabisa mane wang'ere go e TikTok kacha. Koro wan kaka wan joma be ogo tach e dala mar TikTok, waywak kendo wawito ng'ama lich. Wawito ng'ama future president mar TikTok. Ne wadhi yange ayanga. Nikech gik manotimo gi kaka nomorowa e TikTok, wan wawegi wan ema wang'eyo. Wan ema wang'eyo gi kora. Ok awinj kamoro ahinya, nosingona gik mang'eny mok anyal lando gi sani. To separate ere chief? Chief JJ ne wan go, to kaluwore gi dich mok nyal geng'. Owacho mana chopo ote mare, omosou mang'eny. Odhi e barasa. Erokamano. Odhi e barasa, erokamano. Kon jogi kaka iyudi e mbui. Bas, an iyuda ni Separate the Comedian kamoro amora inyalo yuda e Facebook, TikTok, kamoro amora Separate the Comedian. Mane kaka iyuda gika mit kanyo endo maratari. Amor, pod wantie ka. Pod wan ka baba. Mana kaka iwinjo no endo, mano iluongo ni Separate the Comedian. Akoni ni ji medo donjo kaendi, wan gi Jano the Governor, ji ng'eny ka seriously. Nakoni maber kacha endo ne iluongo nang'o? Prince Inda osedonjo kacha endo, Musa Jakadala ni kacha cha endo, Freddy Jakadongo, wan kacha gi Kofi Makadori. Ji owuok oko mondo okony Aungo nikech en ng'ama ji ohero kendo nakoni ni Prince Inda obiro gi jok madongo dongo kacha endo, jok machalo kaka Bernard Ogana, kalakala jok machalo kaka Bernard Ogana, Mono Act gi Maria cha kanyo endo. Ang'e ni wadhi yudo time mondo mi LTN botang' ni ji achiel ariyo adek man kanyo no endo. Thank you so much, wamed mana kete kanyo. Yes, nyakwara Moi, kaka iwinjo no kanyo no endo, nwakoni ni wan gi ji mopogore opogore kani endi. Apa ni nyalo neno kaendi wan gi Freddy Jakadongo mokaw gi maneja ne kanyo no endo. Maneja ne en ng'ama ok ber ahinya, koro ohepo kode kanyo no endo. But inyalo neno mano maneja ne mohepo kanyo no endo. But wadong' kaendi gi iluongo ni ng'awa? Iluongo ka odhi koni nyinge, baba wach nyingi. Iluonga ni Ochieng' Amimo. Ochieng' Amimo. Ochieng' Amimo bwana, wuo motegno bwana koso gini. Ochieng' Amimo. Koro mano ok otegno. Waneni gi Freddy Jakadongo in security. An security marach. Okay. To ok ikonwa matin kaka ne un gi Jaber Nyaronagi. No, inyalo wacho weche ne en osiepni kata nung'iyo. An nasene manene e TikTok, mano kende. Okay. Miriambo moko miriambo kaka ng'ato osetho an kata onge go. Iwinjo kaka owacho kanyo no endo. Owacho maber kabisa ni en to nonene mana dichiel e TikTok. Ok ni ati dang' oriamb ni o nitie kaka nong'eye kanyo no endo. Wan gi Jakadongo, Jakadongo moso matin kapok ka ji okalo kajo. Imoso ng'a? Wan gi jopiny kajo che. Aya moso jopiny. Ah, moso jopiny kono gini wan ka. Aya moso jopiny warwako ute ne joma pok obiro. Yeah. Ne joma osebiro wago erokamano ahinya. Yeah. Wabiro kuyo gachiel kuomwa iluongo na Ugo Wuod Awendo Yeah. kuom lal mar min ode. Yeah. Ok ikonwa wach loka cha matin kapok igino. Ne osiepewa man Europe, wabiro Europe from 17th wan Europe nyaka next month. Yeah. Warwako ji te osiepewa man Europe, biuru wamieluru, wabro bedo gi Kofi Makadori, wabro bedo gi Jua Kali. Yeah. Kaka iwinjo kanyo no endo mane iluongo ni Jakadongo marwa osedonjo kanyo. Thank you so much Jakadongo. Wamor ahinya kendo kata kidhi loka to wan be ketwa kwar. Aya, go erokamano. Ok wang' ni kawe MC be dhige loka. Aya, wawinjo wachu. Kaka iwinjo kanyo no endo jakwar Ramogi mane iluongo ni Fredi Jakadongo odonjo kanyo no endo. Adwa ni wadonj iye ka mondo mi be koro wane ji achiel ariyo adek mane iye kanyo no endo. Kuja hesabu chap chap. Alafu Robi Jaodawa tayari yake. Robi Jaodawa ni ngapi? 4000 Robi Jaodawa ngapi? 4000. Yes, kaka ineno kanyo no endo mano iluongo ne mano kuma Janabi obede. Wan kanyo gi jok mopogore opogore. Inyalo neno Janabi, inyalo neno iluongo ni Brian Ogana, Brian Oguna, iluongo ni Brian Oguna koso Ogana chuor Maria kanyo no endo. Wan kanyo gi Elvis Kadori Randere. Wan kanyo gi jothum mopogore opogore. Inyalo neno GK ni bathe kacha cha endo. Gin kanyo gi jok mopogore opogore. Kaka cameraman nanyalo tang'o ni kanyo no endo. Ang'e ni cameraman maybe inyalo chorri kodgi machiegni mondo mi gine gik mopogore opogore kanyo no endo man kanyo. Iwinjo jok mabende mang'eny man kanyo no endo ma obiro kaendi e lit mar jaber Nyaronage kanyo no endo kaka ineno no. Ineno Liz Mon gi the other side mani iluongo ni the CEO Egesa, Egesa Villa ni kanyo no endo. Wan gi Fred Randere mano msani kaka ineno kanyo no endo. Wamedo kelo ni kaka ineno no kumineno koro imenyo ni no kanyo iluongo ni VIP. Yeah, VIP section. Ineno mano koro VIP, yani jok madongo dongo moluor mondo mi chop kanyo no endo. Cameraman do ema nyalo chope. To gi maybe team LTN jok makoro mi kibali mondo chop kanyo no endo. Kidhi bathe koni idhi yudo jok mang'eny sana. Jogi kaka ineno gi bathe koni ni endi ma team wasani. Manyisi ni ji owuok kendo tuk mondo mi okonyre gi okony Aungo Wuod Awendo kaka ineno kanyo no endo. Manyiso ni gin jok ma owuok mondo mi wakonyre kanyakla. Gigolo picha maber kabisa kaka wasani. Inyalo neno gi kanyo no endo kaka itang'o ni achiel ariyo adek. Wan kanyo gi jok mang'eny. Kaka ineno imenyo gi no mago TikTokers kendo gi content creators. Kaka ineno gi kanyo no endo ang'e ni inyalo neno suche moko achiel ariyo adek ma be ing'eyo. Jomoko be koro kineno for the very first time. Kaka ineno wadhi no pod itang'o ni achiel ariyo adek. Kaka kanyo no endo iluongo ni TikTokers, content creators. In short waluongo gi ni wasani. Mago wasani kaka ineno gi kanyo no endo. Menya nyaka VIP kocha gine jogo endo kaka gin no kanyo no. Manyiso ni mago wasani kaka ineno gi no endo. Kaka ineno imenyo gi no ng'eng'e no. Inyalo neno suche moko ma baby iseneno to gi moko ma baby pok ineno. Ng'e ang'eya maber kanyo no endo. Ing'e ni mano mana section achiel emitang'o ni kamano no endo. Ineno Asoro the comedian. Asoro ang'e ni ung'e maber kaka uneno kanyo no endo. Jok mimenyo nigo be samoro suchgi iseneno kanyo. Kaka no ng'i maber nyaka ine sura moro miseneno kanyo achiel. Kata king'iyo the other side idhi neno Recho, wan gi Simba Bugo the other side, the Bugnes, Brian Bugo, Ombuti Echo the other side, moloko wiye no endo. Pod wakelo ni kachiel achiel kachiel kaka gibiro no kanyo no endo. Nyakoro mo pod watimo achiel ariyo adek kaka inyalo neno kanyo no endo mano MC Dopkid wan kaendi. Kaka ineno no wan gi ji mopogore opogore kanyo kaka nasekoni inyalo ng'iyo the other side. Kaendi be pod wan gi jok mopogore. Ji madho mana amarula. Iseneno ji madho amarula kanyo no endo, amarula. Nyiso ni kaendi en kuma oting'o joma serious. Kik koro ang' iwach ni okia negi no. Gimadho amarula, amarula, amarula. Nyiso ni gin joma serious. Inyalo dhi tang'o negi kata bathe koche gine jok ma bende ni bathe konyno no endo. Gine jok man bathe konyno no endo kaka be wan kaendi wawuok oko kaachiel mondo wa ensure ni gimoro amora otimore maber, gimoro amora obet kare, kendo mano kido maber nyama wasani onyiso. Nitie jok moko ma bende osechano kamano to ok osetimore negi kamano. Nyiso ni Aungo en ng'ama nyocha odak maber gi ji, odak maber gi ji. Ma is a lesson to us ni in kaka msani oningo bed ni idak maber gi ji mondo mi kopo ni masira ogore kuomi to ji nyalo wuok mondo mi be ogine omi support kaka ineno kanyo no endo. Performance bodhi mbele thumbe mopogore opogore mane stage kanyo no endo iluongo ni Fred Randere makoro wer kanyo no endo idende ni Fred Randere kendo aneno ka ji pod onyonore kanyo nikech ji perform kachiel achiel, ji perform mopogore opogore kanyo no endo. Kaka inyalo neno kanyo no endo pod wadhi mbele gi program. Jakamera inyalo biro menyo Brian Bugo koni ni endi. Jakamera tafadhali bimeny na Brian Bugo. Jakamera bimeny na Brian koni ni. Makoro Brian Bugo iluongo ni The Bugnes makani endi. An CEO ma CEO watimo mos ne Aungo wuod Awendo kuom wito chiege. Chieng' mane jaod Aungo nosoe, I was there. We went, yeah, we were in the ICU and we were there to comfort the family. We are very sorry for what happened and we are together in it, in this. Poleni sana, poleni sana. Atieko interview. Mane luongo ni Bugo, gin e jok mochung' e designing. Kidwaro poster, idwaro law, bwana kon jogi bwana. I'm a graphic designer by profession, a procurement officer. I do branding and design. I'm the one in charge of the printing in this area. We have got a lot to offer, different services. Thank you and let's support in this. Tununue mshumaa, tupige sei, tutoe pesa. Tuko hapa na rafiki yangu Robi Jauloa. Yes, we are so much happy that our fans have turned out in large number. Today we are helping our friend Aungo Wuod Awendo in doing Harambee for his late wife, who is called Achienge, and we are so happy for our fans who have managed to come, na tunashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Robi Jauloa. That's my stage name, and ukiingia pale YouTube unaweza nipata pia kama Robi Jauloa. Niko na projects kadhaa nimekuwa nikitoa hapo kwa YouTube. Ngoma ya kwanza ikiwa kama Fei Nyamkamba. I think that was in my second album. Na ni kitu imekuwa ikitrend sime all over. And we are so much happy for our fans mukikuja hivi kwa wakati kama hizi. And bado we are requesting for your support guys. Isikuwe tu ni kwa matanga peke yake ndio tunatokea, tukue hata tukitokea, hata kama ni launching, hata ikiwa ni audio production, tunaweza saidia in so many ways. I'm so much happy and I'll hand over the microphone very shortly to my friend here, Omari Nasha. Yeah, we are so much thankful for our fans. Please keep supporting us. Mimi kwa YouTube niko na mangoma kadhaa. Kuna ngoma pia nimetoa na VDJ Jones, pia yenye nafanya poa, inaitwa Eraonge. Kwa hivyo nimewashukuru sana, mnifollow kwa all social media accounts. Naitwa Robi Jauloa, ikuwe Facebook, Twitter, Instagram na hata YouTube. Asanteni sana. The support we may need, iore till mar Aungo Wuod Awendo. It's on his social media pages. There's a pay bill, there's a phone number where all contributions are being made. Wan wakwayo ni ukonywa mondo wakony Aungo. En gi activities mang'eny odwa ni otim mondo dhi kaka odwaro. Erokamano. Yes, jakwan mo kaka iwinjono kanyo no endo, mago jok mopogore opogore man kanyo. Pod wan gi jok mang'eny kaendi kaka ineno ni endi. Jok mobiro kaendi kwa ajili. Ne adwa ni kuongi mojo piny, ikon gi Kiswahili, Kiswahili. Nataka usalimie wale ambao wanatutizama sasa hivi, uambie we ni nani, umekuja huku kivipi labda. Okay, mimi naitwa Masi. Tumekuja pa kufanya mchango. Okay, mimi naitwa Masi. Tumekuja kuchangia, kuwasaidia hapa, kuwachangia kidogo. So tumewakaribisha. You're welcome. Aya, tuko hadi na president of TikTok. Yeah? Tuko na TikTok president anaitwa Malisafi. Sijui kama unaweza muona. Anaitwa Malisafi, ako pale. Yule ni anaitwa TikTok president. Alafu tuko na Beki. Beki yako hapo kando. Tuko na watu wengi. Bado tunasubiri tupate nafasi hapo, alafu tuende tusalimie wale ambao wako hapo. Unaweza ona Rachel Otuoma. Rachel Otuoma pia najua ametrend sana na unaweza muona hapo. So bado tunasubiri tupate nafasi ndo tuende labda wapate fursa ya kuongea. So mamoso gino endo maniluongo ni MC Dope Kid. Iluongo ni MC Dope Kid Hilary ema pod mosoge kanyo no endo. Koro wadwa ni mondo wayud thuolo kanyo no endo mondo be gimoso matin inene gi kanyo no endo. Ang'e ni ung'e Malisafi. To gi batha ka endi be wan gi Bilha. Bilha bende ka ineno Bilha. Bilha mos jopiny. In emisebedo gi jaber nyaro nage nyaka koro sani. Mosa mosa jopiny, mosa mosa jopiny. Mosa mosa gi mos ni hi. Hi, okwe uru. Program chalo nade? Un ema un e committee. Program dhi maber, waonge shida mang'eny. Uonge shida mang'eny. Naneno budget kacha cha ka en malo, be ji sole koso chung'? Akia mano. Kaka iwinjo wacho kanyo no endo, we wayud thuolo kacha cha wamos ji achiel ariyo adek. President, mose jopiny kacha cha endo. Amoso beru. Maka microphone. Beru uru yawa jodalawa. Wantiere kae. En mana kwe omera. Make sure you subscribe. Subscribe koma. Subscribe guys, subscribe kwa Marinas nini YouTube. Umeona pale ukienda kwa YouTube pale. Kuna pale imeandikwa subscription. Hapo subscribe. Sabu na subscribe. Gima red no. Ondikni subscription. Subscribe. Aya tieko. En ma jodala wa wabiro mana kwe, en mana kwe jodala wa. Ya wabiro mono wako chi ng'ane. En nyaro nagi maber. Ko jo TikTokers manikate, please. Mano monego wach koso? Wach wach. Aya. TikTokers manika brani wa beki be wach wach moro. Awa. Amoso Nyasaye ber. Seche te Nyasaye ber. Wabiro kowo jaber Nyaronagi candle lighting. Wabed mana gi kwe kaka wan ni. Yes. Erokamano. Haya guys, don't forget to subscribe to Nomari YouTube. Subscribe. Umeona hapo ukienda kwa nini kuna mahali imeandikwa subscription. Make sure you subscribe. Omari nice. Eh? Hebu follow ngawa. Eh, ukufollow ngawa. Bena. Bena. You can follow me in TikTok, Nyariluya. Alright, wan ga indi gi Recho iluongo ni Rachael Otuoma. Rachael Otuoma, please. Akia ni jakamera inyalo neno Recho. No, mosa mosa jopiny. Mos LTN. Amoso ji te. Amoso u te. Asemosou. Amoso u te. Ade Mrs. Otuoma. Erokamano uru. Ba imbende akene nyalo neno. Amoso nyikwa Ramogi te. Amor kan kae kawuono. Gi nyinga en Wuod Mwalimu 001 kata Sergeant Ochieng' T Omondi. An kae mondo support the family of Aungo. It was such a tragic event, but we thank the Lord for the strength mosemiye, and we are hoping that this is not the beginning of this friendship. Amor kaka neno kaka TikTokers duto obiro kamoro achiel mondo wabed a support system to the family, and it's a very good thing. So for whatever is happening here, I'm happy to see TikTokers all the way from Mombasa, TikTokers from Kisumu. It is a nice thing to be one thing as a family. Ero uru kamano jongkonya Ramogi. Kaka winjo kanyo no endo, wan ga miso thuango. Nitiere nyako ma kiwuotho godo to kata meru oningo odandore ka du. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Kawuono wantie Harambee Gesa. Wabiro e choko mar Jaber Nyaronagi. Jaber Nyaronagi ne nyako mamor ahinya. An anyalo paro kana romo kode Barikiwa studio. Nyathino nomiyo wachamo gweno mobo. Miyo kapod in oko to ret areta Gesa kae mondo ikonywa choko. Then I congratulate jo TikTok duto te kaluwore gi kaka gisechung' gi Jaber Nyaronagi. Wakwa ni ng'ama chielo bende obutimnegi kamano. Erokamano. Yeah. Watine masani wadak kodi. Oh, awacho kama ng'ata ng'ata ma ja TikToker mobiro ka, ero uru kamano kuom biro konywa tero Nyaronagi. Next gima awacho en niya, ng'ata ng'ata ma kobi nyono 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 liel, akwau kila ng'ato ka ng'ato wadhi uru wakou Nyaronagi. An owadgi an owadgi Nyaronagi modong'ie. Please akwau kila kila ka ng'ato ka ng'ato. Dhiuru mondo wakouru Nyaronagi maber ne nyako maber. Ero uru kamano kuom biro. Bas mano Kevo Makawili. Makoro perform no mano Kevo Makawili. Kevo Makawili. Nyash. Kevo Makawili makoro nie stage kanyo no endo waonja onja matin kaka ineno no. Ang'e ni jomoko ne penjo ni hawa. Wasani mage man kanyo no endo kaka wasechako tango ni no mano koro iluongo ni Kevo Makawili ne jok ma samoro Thank you. Makawili. Iluongo ni Kevo Makawili. Sigi digi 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 digi. Gino jemo na mbele. Chiene mineno. To mbele mag yodo. Apenj ma Glen Sound. Mano Glen Sound. En ng'e nyingi duong' moloyo. Eh? Nyingi duong' moloyo. Nyinga duong' moloyo. Mano mit mar atari mar na. Mano Kenya Wuonya Rodi mane stage no endo. Iluongo no Kenya Wuonya Rodi. Wuonya Rodi. Wuonya Rodi. En emi were to teng'o jamna. Iwere to teng'o jamna. Iwere to teng'o jamna. Iwere to teng'o jamna. Koth machwe gi pe. Asante sana tafadhali. Makawili. Kama wewe rafiki ya Kevo leta kitu. Mano ne Kevo Makawili pod wadhi mbele kacha cha gi solro. Wakuja na mbele. Kujeni hapa. Na mbele hapa na mbele. Yako pondo. Ache. Baba vi nilia kimi hapa. Na hapa mbele, na hapa mbele. Tafadhali nizime serikali. Ajike. Baba the fee. 1000. Baba the fee. 1000. Kapia loko. GK kilo 1000. GK, William Beta. Eh, William Beta nika. Amisu tuangu. Asante sana. Manufu wangu. Amisu tuangu. Leo ndio siku nakutana na washabiki na bodyguard. Yes, kutoka Kadongo. Mana miso tuangu. Kadongo. William Ndare. Mana miso tuangu moluongo stage kanyo no endo. Eh, hii ndio tabu nakutana na Baza ogwelo kacha Wuonya Ndare. Wadwa neno ka Wuonya Ndare ochung'. Ah. Aneno ka Wuonya Ndare ose ogine osechoro lwete kanyo no endo. Kevo Makawili. Wuonya Ndare osechoro lwete kanyo no endo. Miwa update. Erokamano nyaka nyikwa Mokajwang' kaendi machal kachiel kowuok e Gesa kama bende Kevo Makawili Shwadon Wangolo kanyo endi jodito mag bende kendo bende jodito goeki mag kanyo endi nyikwa Mokajwang' jodito goeki kanyo endi mag Wangala osemolo kaendi mondo bende gichwade ni achiel kachiel kanyo nyikwa Mokajwang' ambe mana paro ni kaendi ni oganda osemolo kanyo ma tamre kod nono kendo bende ang'isi ni achiel kachiel kowuok kaendi e Gesa Villa kama jothum mopogore opogore ni kodwa ka gi kinde ni endi mondo bende gimiu kanyo mopogore opogore kotenore gi tho mar bende Lorin Achieng' ma bende oganda osemolo kaendi mondo ochiw luor mogik ne moko misamano ine bende gochakore sa auchiel mar otieno Prince Inda achiel kachiel bende osemolo kaendi Musa Jakadala e kind moko kaendi mondo bende ochwalnwa kanyo nengo logo ka bende biro miyowa achiel kachiel moro mokalo e kinde bende waywago Lorin Achieng' ma bende nowewa tarik 15 dweno ni mar achiel higa ni endi kanyo ni nyikwa Mokajwang' abiro mana paro ni kaendi oganda ng'eny matamre kendo no tim TikTok osemolo kaendi kendo bende osiere gosiepe ne kaendi mana mar ng'isowa kanyo endi moro mogundho kokalo kuom bende moko misoma bende biro tim chieng'no ma kawuono tarik kanyo endi 6 dwe mar 2 mar neno ni bende waiko Lorin gi luor mogik mokalo nyikwa Mokajwang' maendi en LTN biro neno ni kaendi okelni weche kaki bende ma tuchnwa kaendi moloyo to mago eki matimore e Gesa kaendi mar neno ni bende oganda obedo gi update kata bende achiel kachiel gino ni matimore kaendi nyikwa Ramogi kinyalo neno kanyo endi stage mara oganda osemolo kaendi mar neno ni oganda oyudo kanyo endi kata bende oko kanyo Nyaronage gi bende luor mogik mokalo Oganda ne kaendi mimiyo duoko. Aneno kanyo achiel kachiel oganda go eki ma bende ni kodwa ka gi e kinde ni endi. Aneno kanyo iluongo ni Ojode wuod Ndhiwa omolo kaendi. Prince Inda jagoro marahuma ni kodwa kaendi. Kendo bende igeno ni Odongo Swag mano endi mang'ang'a Simbo kalo buogo bende biro molo kae nyasi ma kawuono ni endi. Kanyalo winjo chien kanyo endi oganda ni ka mar neno ni gikonyowa kanyo endi bende ketowa kanyo nyikwa kanyo. Oganda ng'eny matamre gi nono kendo bende amedo mana kwayi nikech mana kaendi ma en LTN kata mana Luo Trending Nation mabedo biro neno ni weche go eki ma bende nyien kata bende weche go eki matimore e Gesa kaendi ochopo ni kanyo endi sama bende owinjore. Ma endi en chenro mar moko misoma ne mosedhi e yweyo Lorina Achieng' kata bende Jaber Nyaronagi kanyo nyikwa Ramogi Ajwang'. Kata mana kaendi nikech bende wabiro medo molo ni kaendi mondo wakelni mathoth ahinya matimore. Ka ok kamano, oriti masani ka amedo kelo weche go eki manyien kamano endi. Inyalo chekene kanyo no endo mana Abuja Lamo ma bende koro ketonwa gimoro kanyo matin akia ni wadwa ng'iyo ni okel adi kanyo no endo. Kabla tuende kwa kando, weka msoma yako. Abu T-shirt, kuja weka t-shirt hapa yote. Abuja Lamo. T-shirt iko wapi? Abuja Lamo dwa ketonwa gimoro matin kanyo no endo. Wang'e ane oket adi kanyo. T-shirt iende huko na pande hii, ingine wangu huku. Watu wakuje na mshumaa kama ameweka t-shirt ya madam na Madam Lori. Yeah. Alafu after the candle light is when I want to start with Freddy Kadongo na marafiki. Tuna involve sasa marafiki pamoja na artist. Hii ilikuwa ni wasanii peke yake wamechonga vile ilivyo. Tupate Abu amekotoa ngapi Abu? Abu Janamo. Yes. Abu ni ngapi? Total ni D. Ora D ya A. Ora D. Ora D. Yatina ngati. Idwa miwa kwano kanyo endo ne Kadi we bank tie M-Pesa. Abuja Lamo ogolo adi kanyo. Otie bank kata e bank otie M-Pesa. Idwa miwa updates. Tafadhali wakati nataka kutangaza Kevo Makawili. Kevo Makawili ametupatia 21,100. Wapi nuru ya Kevo Makawili? Kevo Makawili ogolo 21,000. 21,000 21,000. Kevo Makawili. Jakamera mos na mina Kevo, mina Kevo jakamera. Kugimose jogi korgine 21,000. Amosu. Yo malich 21,000. Wadware 40. Mari wadware 40 lakini okochopo chopa. Okochopo kama ne wadware. But ang'e no biro chopo. But idhi maber. Erokamano. Erokamano. Mano iluongo ni Kevo Makawili kaka ineno kanyo no endo. Ogolonwa kanyo 21,000. Pod wadhi mbele kanyo. Wadwa rito kanyo wawinj ane ni Abuja Lamo ogolonwa pesa di kanyo no endo. Pok omiwa. Aneno ka ji pod kwenyo kacha cha endo wan gi Liz mo. Osemiwa kwano en? 5,000. Ikona kacha ne ogolo 5,000. Koro ka wan kaendi gi Evans ma koro jok ma obedo e komiti gin ema jok manyalo konwa bwana ne ji neni mana kikale kamera to ne pok iwuoyo. Kuong imose jok ma kagi ginde. Amoso jo LTN te ni okwe. Ngi kamera bwana, koro an be ng'iyo jo LTN bwana, gi kamera, gi kamera. Amoso jo LTN te ni okwe. Ok ikonwa ni nyaka sani chenro dhi nade? Chenro dhi maber, gimoro amora mapango, welo ng'eny nyaka risidi oserumo. But koro wadwa temo ane mondo wang'i nikech joma dwa donjo ng'eny malo joma dwa wuok. Joma dwa donjo ng'eny malo joma dwa wuok. Ineno ka bajedu dhi chopo kuma nyocha ong'awe cha koso dhi kalo koso ok onyal. Kaluwore gi dalili, aneno ka Nyasaye ber, kuma wadhiye ni waneno ka wadhi maber. Yes. Okay. Kaka iwinjo kanyo no endo mane iluongo ni Evans Kenya. Kenya. Evans Kenya. Gin e jok mochung' kae e organization mar liel. Inyalo neno chendo pod wan gi jok moko achiel ariyo adek matimonwa organization, wan gi Lea Sagimo, wan kae chendo gi Manuar moro ni kanyo no endo. Ang'e ni ang' wayud thuolo kanyo no endo mondo mi be gi koni achiel kachiel kaka gin. Wanyalo dhi malo kanyo kaka ineno no endo. Joko ma nyathi oyudo chak. Hata ukinunua t-shirt moja peke yake, t-shirt ni pesa ngapi? Yes. T-shirt ni pesa ngapi? T-shirt ni pesa ngapi? 750 shillings only. Wakati unavaa hiyo t-shirt hata tuna feel part and parcel of this. Sawa. Tunaweka mshumaa. Lete mshumaa. Wakati tuna kubwa. Tuna washa mshumaa. Ukiwa na hata 100. Fred Andere, ukikodwa nini golo pesa dia hapa? Tupa hapa kitu. Unawasha mshumaa ukileta ukiweka. Ukawinji maber. Igolo pesa di este. Si watu wewe mshumaa mingi. Ukituma ukaweka mshumaa, weka hata kama ni fika. Nani anauza t-shirt? Wewe. Mtu nani anauza t-shirt huko? Manyiso ni kago ko kango wuo oko do. Nyakoromogi wadhi wuoyo gi Fred Randere oko. Akeni jakamera nena, jakamera nena ka endo. Wadhi wuoyo gi Fred Randere oko kanyo no endo kapod go koko. Ang'e ni 750 only. Thank you so much. Kete kete kumikete no endo. Wan kaendi gi Mike Jakerecho, jachiel ariyo adek pod wadhi mbele gi program. Kaka ineno kanyo no endo. Kendo ang'e ni jakamera wa jakamera wa pod biro miyi mathoth man kanyo no endo. Magi koro iluongo ni team gine. Iluongo ni team instruments. Wan kaendi gi Mainoga. Mainoga. Adino ne Mainoga. Ya, mano Mainoga. Mainoga. Wale unauza candles walete hapa. Mimi neno kalo no mano koro jawaya ma serious. Ya. Amba dwana go waya moro kama serious. Exactly. Give a witch quote maraj. Bigi Misubi. From hapo tukimaliza candle light tunaingia Fredija Kadongo list ya tunaanza hiyo ni list nyingine tunaanza. Koro Fredija Kadongo madwa donje stage kanyo no endo. Maintain kumibede no. Adwana kone ne kaka neno gibiro kachiel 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 kachiel. Cameraman pod inyalo menyo ne gi VIP kocha kuma ji obede gine kuma Prince ne gine kombego. Cameraman dhi meny kombego. Kombego. Dhi meny kombego kaka kaka chalo no endo mondo gine VIP ya menya menya kom. Menya kom. Mano hapa ni nyalo nene ka en VIP. En VIP ka en kanyo endo. Kanye ma Brian Ogana kosiluonge ni Ogana. Ing'e chuor Maria cha. Obet kanyo no endo wan gi Prince Inda, wan gi Emma, wan gi Freddy Jakadongo. To gi wasani mang'eny mang'eny kaka ineno no endo. Owach ni gi sani ni endi ng'ama koro dwa donjo e stage iluongo ne Freddy Jakadongo. Nimekupatia tarehe moja pia. Tarehe kingine one date. We'll talk. But Jack Bamboo tonight. Tafadhali make sure umenunua t-shirt. Wakati ununua t-shirt. Yes. Ukinunua t-shirt nyathi ungo madho gimoro. Ok ni t-shirt gi kamoro marach. Nyithindo nyathi ungo madho chak. Imagine 2 weeks, mtoto wa 2 weeks umewachwa na wewe ni mwanaume ni wewe ni msanii. Sayo gwedh na hiyo kwaja. Ngeni what you are taking is very hard. You are taking hard stance. Iwacho ne? To make sure that bibi alale poa, mtoto akwe na maisha marefu. Chieng' moro achiel ibo pimo ne nyamingi, ibo pimo ne nyamingi what happened. You will explain, you are the one to explain. Nobody to tell your own story. Awiko Jakabunde. Yes, haya chat. Awiko Jakabunde, tafadhali tusaidie na nataka tupate instrumental Jakabunde. Iluongo ne candle lighting. Candle lighting. Candle lighting. Cameraman. Wadwa chako candle lighting. We are bonding together. Candle lighting. With the family ya Kaka Talanta. Apani mae the main thing momiyo ne wan kaendi. Kabunde pamoja na wasanii Makoro wengine. makoro wadwa makoro wadwa timo gi sani ni endi. Smooth saxophone, not saxophone na piano. Alafu wakati watu wanawasha candles zao. Wakati watu wanawasha candles zao. When we are ready, can we start that? Yes, yes. Awiko, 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 awiko. Awiko Jakabunde. Iluonga Wara nona, gwenye wana lamo ni wara nona. Mano mar liel ya. Nitie bayo baba pole pole. Kuna Nyakoro moi kaka neno kanyo no endo wan kaendi gi Pengle ma koro e main MC wan kacha endo gi iluongo ni Uncle Sam wan kaendi koro wadwa chako gimiluongo ni candle lighting. Inyalo neno kocha cha endo kaka ji ne kanyo no endo kendo girito wadwa ni wachaki candle candle lighting. Candle lighting. Alphonse, kujeni mshike piano hapa bwana. Magira ungo. Magira ungo. Tupige pole pole taratibu tu. Twende kazi. Dayun, Dayun. Ya wadwa chako candle lighting kaka neno kanyo no endo ji chapne. En candle lighting to be waneno kanyo no waneno kanyo no endo kimiyowa program kanyo. Waneno kanyo no endo ka en candle lighting to be pod imiyowa update kacha endo gi Kokomo Victor. Akene ja kamera inyalo tang'onwa. Kokomo Victor pod miyowa update kanyo no endo. Ikonowa kanyo ne wadwa ne watim candle lighting. Ineno ka wan kanyo endo gi Kokomo Victor piny yore ma bende temo miyowa program achiel ariyo adek kanyo no endo. Wan kaendi gi Uncle Sam. Ja kamera keni neno Uncle Sam ni buta kaendi. Ineno mano iluongo ni Uncle Sam. Kendo waber kabisa nikech omera kaw microphone walilni. Wan wabiro kaka kawuono wabire e liel mar jaod Aungo wuod Awendo. Kendo wang'eyo ni lalo dhako weyo gi nyathi ok gima yot. Emiyo kawuono wan ka uneno kaka crowd ng'eny. Ji obiro ywak. Wabiro ywak kawuono, wabiro ywak jowadwa, wabiro ywak. Ok wan e mor. Koro wakwayo ni mondo wamiuru Aungo wuod Awendo lwedo mondo wabed kanyachiel. Erokamano, erokamano, erokamano. Kaka iwinjo kanyo no endo mano iluongo ni Uncle Sam. Kasto wan kaendi gi Apengo. En ema koro pango event kaka ineno no kanyo no endo. Wan kacha gi Lizmo, Lizmo CEO of Egesa Villa. Iluongo ni Lizmo kaka ineno no endo, iluongo Madam Mapesa. Gin kanyo no endo pod wan e achiel kaka waloso candle lighting. Wabed mana kanyo iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Pod wakelo ni go kachiel achiel kaka obiro ni. Kete mana kanyo no endo iluongo ni LTN Luo Trending Nation. We are bonding with the family Aungo. This is what these people have decided to come together with you. Manya is here. Hata naangalia colleagues wake wa TikTokers wako pale wote. Wana it is amazing time. Inya neno kako chalo no endo, dhano chalo lo. Wabiro kaendi mondo me wabede kuyo achiel kodwa. Iluongo ni Aungo wuod Awendo. Pod imokoge. Kaka ineno no endo. Washa to make sure washa mshumaa ukae nayo, washa ianze kuwaka. Mshumaa ya kwanza itakuwa ni Aungo. Washa kuna kiberiti. Kiberiti iko huko, kila mtu awashe yake na kiberiti tafadhali. Stage itabaki wazi, tubakishe mano process. Saidia mtu na moto, omera, saidia mtu na moto huko. Jimoko msuma kaka ineno kanyo no endo. Shikilia kidogo. Shikilia kidogo. Nataka kila mtu tuko na moto. Tafadhali tusaidiane kuwasha pande ile. Ukishawashia mwingine, tuwashe kwingine huko. Tafadhali tunafungua stage kubwa kwa sababu mae kama ngamola lo jaode bile tusipo. Tusonge nyuma kabisa. Ineno kaka dhino Tusonge endo nyuma kabisa. ng'ato ka ng'ato Washa stima kwanza, tusonge nyuma. jimoko Jimoko msoma poko bile tunuse sodo machiegni. Tusonge nyuma. Songa Jimoko nyuma kwa sababu kuna msoma. wasanii bang'e no ende Kuna idhi lor taya kendo koro dhi dong' mana Tusonge msuma nyuma, hizo kende maliel. Tumeshawasha imetosha. Mutawasha na huko, tusonge nyuma. Nyaka wasudu chien, wasudu chien. Iluongo ni candle lighting koro chakore ayanga. Ya Nataka tusonge kidogo, tusonge kidogo. Mshumaa ya kwanza itawekwa kwa hapo mbele ni ya ungo, alafu inafuatwa na mshumaa ya wanamuziki. Tusonge kidogo, tusonge kidogo. Nataka tusonge. Kaka ineno kanyo no endo pod wan e Tuwashe candle mpaka huko, saidia mwingine na moto. light, candle Saidia lighting. mwingine na moto. Songe nyuma. Mshumaa Ji ni kama opogore opogore, wan gi Zako Pondo, wan kaendi Gogenya wuo Nyarodi, wan ka gi Yobo Yosh. Ongo wuda wendo. Amiso Thwango nuseneno kacha endo jende ke gin jok ma koro This is what run you're doing program tonight. Washa popote, gi washa jothum mshumaa yako. mang'eny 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 kabisa. Mshumaa ok nyal liel for 3 for 20 minutes marum. Koro moki kwe na moto. Make sure umewasha mshumaa yako. Mshumaa ya kwanza ambayo inaletwa Ya nyakwar moko kaka ineno chalo ni endi to ma en kor tich manyiso ni kanonya bedo weekend to samoro koro de opong' mokalo kaendi, lakini kata kamano mshumaa ya kwanza, pod wasani wuok oko mondo mi alafu mshumaa ya pili o support msani margi. To be on the other side wanyalo wacho ni ne en ga lot of advantage nikech chieng' tich ariyo en chieng' ma jo ohangla mang'eny labda ok dhi tich, koro miyo giyudo thuolo ma gibiro mshumaa ya kwanza. Wasanii wale wana mshumaa, mshumaa moja ni 500. Wasanii kama una mshumaa, mshumaa ni 500. Artist wale hawana mshumaa, we are selling the mshumaa hapa kwa shilingi 500. Haungo muda wendo. Tafadhali tunafungua pale na wasanii. Tunaanza na mshumaa ya kwanza, aunge mabiro mondi. Tuwashe mshumaa. Mshumaa ya kwanza. It's candle light. Alafu from hapo Fredija kadogo standby na marafiki zake. Kaka iwinjo no endo pod wadhi mbele kanyo. Marafiki zake Emma Jalamo, Musa Jakadala. Musa Jakadala. Tunafungua pale, tafadhali tufungue pale aungo wuda wendo. Dino Masters amesema anazindikiza semeji yake. Lazima tuma ya kwanza ndio hiyo aungo. Security, fungueni security. Bas kaka ineno kanyo no endo ineno ka ji biro mopogore opogore from Aungo Wuod Awendo tiluwe gi wasanii. Lakini tusonge kidogo tuzaje mama. Aungo Wuod Awendo Mshumaa ya kwanza pamoja na wasanii artist wale wameperform wote, kila mtu tukua mshumaa. Tunaingia hapa. Inyalo neno wuo Nyandare kacha cha endo. Kaka Talanta is in the house also tonight. Kaka Talanta bi wacho kacha ni osedonjo. Aneno Aungo Wuod Awendo gin kacha endo gi gin kacha cha gi jok mopogore opogore kanyo, wasanii mang'eny mang'eny kabisa. Watu ya media yote. Okay. Mshumaa ya kwanza ndio hiyo. Inene kanyo no endo Aungo emotelo kanyo gi Wendo ndiye anatupa mshumaa ya kwanza. Aungo Usudu kikusudu machiegni jok ma koro idwa jas misum yaye. Aungo wuod Awendo. Aungo wuod Awendo. Na wasanii wale wako wengine, tafadhali tusonge kidogo tafadhali. Aungo wuod Awendo. Wan kacha gi wuo Nyandare, Prince Indah Janabi mwenyewe. Wan kacha gi Emma Jalamu, Pija Kaeli, Kaka Talanta, Aungo wuod Awendo, Eliz Mo jok motene kacha. Wan kacha gi GK, GK gin kanyo endo giteno e jangoma wadgi kabisa kendo mano cha midwaro ahinya kaka ineno no endo. Akia ni ja kamera nyalo zoom ni kachiel achiel, inyalo neno kata Bernard Ogana ni kacha no endo. Weka mshumaa yako juu, tuweke mshumaa juu. Zima stima. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tuweke mshumaa juu. Chunga kipara. Sisi wana wako, mbele zako, angalia. Koro wane candle lighting kaka ineno no endo osechak oselore. Sisi wote ndani ya nyumba kaka Talanta, Emma Jalamu, Prince Indah, Musa Jakatala, Louis, GK Srikar, also Oh, sisi wana wako, tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako, tuko mbele zako, angalia Mesia. Oh, angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Hello Masters. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Weka mshumaa yako ionekane. Oh, sisi wana wako, tuko mbele zako, angalia Mesia. Kuwa karibu na Mungu. Sisi wana wako, tuko mbele zako. Wote nimeona mshumaa yenu iko sawa. Eh, angalia Bwana. Si angalia. Angalia Bwana. Mesia angalia. Good evening. Ya majonzi. Angalia Bwana. Pole sana my brother Aungo. It is a moment. Oh, angalia Bwana. Mesia. Tuchunge usichome mtu mshumaa kwa mgongo. All right, tuanze kuweka moja moja, tunaweka moja moja tukiondoka. Tunaanza na mbele, tunaweka moja moja tukiondoka. Pole. It's a precious moment, it's amazing time. Angalia. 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 Tuko kwa majonzi na ndugu yetu Aungo wuod Awendo ambaye amepoteza msanii, mke ambaye ni msanii TikToker, mke ambaye ni Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Tunaweka moja moja sasa tukiondoka. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni pole pole tukiondoka. Thank you so much. Thank you so much. Sasa tutaweka pole pole tukiondoka. Wengine weka hata kwa meza, pahali huko unaweka tu kwa meza. Si lazima tuweke yote hapa. Pahali bora uko nayo weka kwa meza. Tunaweka bora, si lazima tuweke yote hapa. Weka kwa meza yako msumari wake. Weka kwa meza yako, weka kwa meza yako. Unaweka kwa meza yako, si msumari tosha. Weka kwa meza yako, iendelee kuwaka, usizime. Usizime, weka kwa meza yako. Wengine tuweke kwa meza, mshumaa zote haziwezi tosha. Ibro wako ukikuwa ndio mambo mshumaa. Wengine weka kwa meza pahali umekaa, weka Mshumaa tu iendelee kuwaka, usizime. Tukiendelea na function ya kwanza. Fredi Jakadongo on the band, stand by. Mshumaa zingine ukiwa nazo weka kwa meza, weka kwa meza yako, weka tu kwa meza. Vile wameweka namna hiyo, unaweka hivyo namna hiyo kwa meza. Wapote wengine kibikate makai ni sim ikatibro wango pichidika ibro wango nyakaleoni ili sim gi kwa afadhali mbele meza. Wengine tafadhali ukishaweka tuondoke tafadhali. Aje moja. Hii simu ni mangeni, weka kama pesa ni hii simu. Andiko ni shughuli. Sababu tusime hiyo imeanguka chini. Ni bei. So naona nilisema. Na wacho. Tawa wengine. Wait. We have to do something here. Wait. So naona, wewe madam wiwa ndio msoma. Wewe wengine. Wewe nafanya watu wa kusoma. Sima kwa wengine. Sima wengine, muda wewe. Wewe nafanya watu wa kusoma hiyo. Sima hiyo twende tosha. Tosha. Ili watu wa kusoma. Wewe kada kutengelea. Yanya kwa mu kaka neno no pod wan kae chendo e candle lighting. We tosha hii imetosha. Jine kacha mopogore opogore moya kaendi Simi Kenya, Musa Jakadala, Dagi Designer, jok mopogore opogore man kae chendo. Tosha, tosha, tosha. Pod wadhi mbele kanyo gi candle lighting. Tosha. Wengine wana mshumaa wake huko huko. Winyathini wantu lena shikilia shikilia. Shikilia. Washa taa. Winyathini wantu eno ngiyo mshumaa. Leo kupangile dogo ndio hiyo ndiye. Wewe kuja unaungo twaiki. Wewe endeni ukae chini. Tosha hii mishumaa imetosha meza. Tosha. Mina nyangu wala watu ni tosha tieneno romo. Ya tosha tieneno romo. Tuzime zime kidogo hii, zima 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 kidogo hii. Utachoma meza hapo na matisha hapo. Zima shikilia shikilia. Tuzime zima zingine zima utazime zima bwana. Hiyo mshumaa kimenti inaanguka, sio tuzime. Tuzime, tumemaliza. Haya wasanii koro dwa chako donjo kanyo no endo. Zima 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 zima. Zima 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 zima. Fredi Jakadongo, Fredi Jakadongo. All right, Fredi Jakadongo. Fredi Jakadongo koro stage kanyo. Fredi Jakadongo. Fredi Jakadongo. Fredi Jakadongo. Tutoe watu kwa stage yote. Jakadongo. Fredi Jakadongo. Tunaanza program yetu ya kawaida Fredi Jakadongo. Mano ne candle lighting nyakwar mogi kaka neno no endo. Tunaenda pole pole. Fredi Jakadongo, Kofi Makadori, style number 1 Fredi Jakadongo, Kofi Makadori. Nyakwar mogi kaka neno kanyo no endo, mano niluongo ne candle lighting kendo koro wadhi mbele gi program idwa ni orwak wasanii kaka pile. Wasanii mopogore opogore kanyo no endo. Yes. Yeah, technician. Chale gimi meda mama tin ni dhi nyonge ahinya. Technician ni dhi nyonge ahinya. Bas. Fredi Jakadongo. Na wale wana shughuli watoke kwa stage. Fredi Jakadongo. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu wale ambao hawana shughuli hapa jukwani. Tafadhali. Tafadhali wale ambao hawana shughuli. Hapa juu ndio tutaki watu. Jukwani. Huko chini ni sawa. Hapa juu ndio tutaki watu. Tafadhali wale ambao hawana shughuli huku juu, huku jukwani tunataka wasanii. Wasanii. Wasanii ndo wakue huku tafadhali. Msanii mwenye anaimba, msanii. No, tunasema msanii mwenye anaimba ndo akuje jukwani. Najua wasanii ni wengi, nikisema wasanii wakuje huku watajaa pia. Bas. Tafadhali. All right. Okay. Ne koro chale wane kore wane baba ne meda base matin jatelo an base nano wang chale nga meda base matin chale nga meda base matin e base nano wang. Yes, Fredi Jakadongo. Iwacho ni Jakadongo. Haya, Twende twende kazi, bwana. twende kazi. Tumeanza sasa. Twende kazi, twende kazi. Freddy na mafans wake alafu Papa Solo. Freddy Jakadongo. Wapi makofi ya Freddy Jakadongo? Wapi kelele kelele kelele? Freddy Jakadongo Madisco. Ako na marafiki. Iwachone. Shwa! Utamu ya maisha. Mano iluongo ni Freddy Jakadongo. Madi. Wewe. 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 Okinyo Kanyalego. Kanyalego. Jigo koko pod dwaro Fred kaecha ng'ade machuok bat koro jigo koko. Pesa biro. Pesa biro. Kel pesa wa. Pesa biro. Keluru wa, keluru wa. Kelu pesa. Pesa biro. Kelu pesa. Pesa biro gi train. Yawa. Kofi mpaka dori pesa biro. Twende kazi. Eh, jogi. Okinyo Kanyalego. Haya, twende. Somebody Sugudu. Simba. Freddy Jakadongo. Marambe, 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 1, 2, 1, 2,000, 2,000. Marambe. Freddy Jakadongo ofukuni aneno kadok dhidi. Kendo makawili osemiwa siling 20,000. 1 million. Eh, bas. Marambe. Hii ni harambee. Tumeanza mara moja. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Chap chap. Yeah! Kofi Makadori. Mano Freddy Jakadongo. Thank you. Hesabu, hesabu, hesabu. Wapi nduru ya Freddy Jakadongo? Hesabu, hesabu. Hesabu. Hesabu hiyo chap chap nane. Shamil chap chap nane chap chap. Mane Freddy Jakadongo. Kuki yakwa no pesa tuwai kanyo. Kwa no pressure kwa nipi unengu million. Samaki kwa nono ngabiro next. Samaki kwa nono ngamabiro next. Ngamabiro next and Kofi Kofi. Kofi Makadori. Yeah. Wapi makofi ya Simba Luo? Kwa nagino. Kwa nagino mondo walande. Iluongo ni Kofi Makadori. Yeah. Kofi Makadori. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nani kidogo? Ngoja kidogo. Are you ready for Emma Jalamo wewe? Podi, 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 podi. Mano podi, podi. Mano podi. Are you ready for Musa Jakadala wewe? Ngoja podi. Mano podi, podi. Aha, aha. Aha. Are you ready? Aha. For. Aha. P p p p. Podi number 1. Ah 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 ah. Well, Omera. No. Are you ready for Prince Indowewe? Ah ah. Daka neno kuwachu kuchibu bwana. Right. Ni msanii wote niite tukiita msanii mmoja tunaita guest pia. I want to call upon the first top guest of honor. Yes. Ndani ya nyumba. Ako ndani ya nyumba. Bolo. Bola wiko ni uoda ungo ni. Au aungo uoda wendo ni. Yeah, ungo uoda wendo. Bolo spoke. Bolo spoke. Bolo. Bolo bolo spoke. Bolo. Bolo na pini. Adwa ni mwana lungi mos mos. Kama lungi artist achie tu lungi be the fans. Exactly. Fans wakamwe malore. Exactly. Hey, nataka kuita Freddy Jakadongo 9,600. Wapi nduru wewe? Bolo tafadhali spoke pamoja na niko na wasanii anytime kopo nini gimoro kuja tafadhali kuja tupeane unakuja tu tunapeana pole pole manake time ni mbaya. Yeah. Makoro time mia list bado nani. Time is not on our side. Time is not on our side. List ya guest wako ndani ya nyumba. Tuko na guest wengi. Yes. Tuko na guest wengi. Kokomo nipatie guest ya list ya guest. Wageni walikwa wako wengi. Walikwa. Wako wengi, wako wengi. Yeah. Samu wewe kama no team Kofi, team Kofi. Team Kofi mnajipanga jo kama. Samu wewe team Kofi. Antie gosiepena madongo ng'ani Ken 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 wuod Kogelo BI Ken Komo miya list mar welo koro wachak gi welo kwaluongo artist wang'olo mondo mi wa balance wa artist osewer ahinya. Ken wuod Freddy Kogelo. osechako. Nataka na team, tuko na mateams mbalimbali, tuko na team team Tracon. Tafadhali popote mlipo mnakuwa kuja mara moja. Team Tracon. Eugenia iko wapi? Eugenia ni tubana tari. Hiyo ni team Tracon. Tuko na team Nairobi Bites. Mary Apondi. Team Nairobi Bites, Mary Apondi. Team JB Lika. JB Queens popote mlipo mnakuja chapchap. Tuna balance, hatuwezi nini nyaka wa balance. Jotum pamoja na fans. Ibende aungu huna wendo maisha mimi neno siepeni. This is the time. This is the time that you see your friends wale wanakufa na wewe wakati wa dhiki na faraja. Exactly. Okuyot to kama. Exactly. Lielo kuyot. Lielo kuyot. Ojode wouldn't be in the house. Huh? He is a good friend of ours. Ngene wuno tiatoka achiel gi Mano incoming senator. Incoming senator. Incoming senator. Homa Bay County. Homa Bay County, Mheshimiwa Honorable Ojode Wuod ako ndani ya nyumba kendo ai. Bwana kaneno ukamata bwana umia nyero to ane lit bwana. Ojode Wuod in the house. Iluongo ni Ojode Wuod incoming senator. Senator kuja baba kuja team Bay. Kaso tuliona ki teams. And team TikTok pia iko hapa. Team TikTok. Team TikTok wanapatia representative. Masters Club Nyakande. Team TikTok, Team TikTok pia iko. Adwani mondo wacho tafadhali, tafadhali. Wadhi uchap chap to kama wadhi kaka no wadhi gi majoto. Kik wayware uru no wadwa yware aywaya. Incoming senator Ojode, yeah. Ojode Wuod. Tonight, ladies and gentlemen, the team Marwa Awards. Team TikTok wacho ni gin pesa gi nitie, ok pesa milandi ka iluongo ji mang'eny. President of TikTok Mali Safi anatupatia 1 million Kenya shillings. Wapi makofi kwa yake? Kuja na abata alando kibao. Mama bi watch kendi, watch kendi. Watch kendi. Chukua hii, chukua hii, chukua hii. Hello. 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 Amano somna pay bill. Mondo ng'ato oor sei mare koka ni jo TikTok manika te. Ka in e simbi osom pay bill. Tafadhalini. Som pay bill, kama ni pay bill. Pay bill ni kae. Baba. Pay bill. My pay bill man. Pay bill ni ka. Pesa number. Haya. Pay bill ndio hii. Ma Ojode Wuod Ndhiwa. Ma incoming senator Mabei County. Mimi kama president nimetoa 10,000 natoa sahi. 10,000 ni wa moni choka. 10,000 president, 10,000 mbona kwa nani? Shilingi elfu ngapi? President golonwa siling 10,000. Wapi makofi yake? Anaitwa Malisafi. Weka nani kama ule kama ule anashika. Anaitwa Malisafi. Bang'e kore ka jo Homa Bay wan gi incoming senator unika. Stand by. Iluongo ni Ojode Wuod Ndhiwa nika. Stand by. Jo Marwa Awards be nika, Marwa Events. Koro wadwa ni Ojode Wuod Ndhiwa kasto Marwa. Stand by Kofi Makadori, stand by. Kofi Makadori. Pod president mar TikTok oro nwa 10,000. 10,000. Samoro Ojode Wuod Ndhiwa ni tayari ka chap chap. Miye microphone. Odioro gi simu. Ojode kwalo cash. Yeah. One minute cash. Cash one wero pesa. Hey! Ne Homa Bay, Homa Bay. Elfu ngapi? Moja. Elfu ngapi? Mbili. Elfu ngapi? Tatu. Elfu ngapi? Nne. Elfu ngapi? Tano. Elfu ngapi? Sita. Elfu ngapi? Saba. Elfu ngapi? Nane. Elfu ngapi? Tisa. Elfu ngapi? 10. Kumi na ngapi? Moja. Kumi na ngapi? Mbili. Kumi na ngapi? Tatu. Kumi na ngapi? Nne. Kumi na ngapi? Tano. Kumi sei. Meda beach, meda beach. Podi sei. Eh, mano podi. Ogo sei. Hii ni 15, 15. 15. Aha. Mama magiju kwenda Tirol. Elfu ngapi? Moja. Meda 5, meda 5. Ne, 1 5. Kale meda 4, meda 4. Eh, give me 5 4. Mano 16. 16. Eh, 16. Meda 1,000 madigot. Gol kae ma 50 go ae. Gol ka ka a adwa pesa ma brown. Brown. Mia brown baba me mia. Magi bole bole pa na da kae ma brown. Ken manuano. Mi tumre try. Wapi makofi yako? Wapi makofi kwa Jode? Wapi makofi kwa Jode winyo? Hey! Hey! Ana Jode. Ojode winyo. Incoming senator. Homa Bay County Joma Bay. Joma Bay. Uyudo koso kuyudo. Ummi koso kummi. Mi tumre try Ojode winyo ndewa. Iluongo ni Chris Ojode winyo. Shikilia. Wan kona mbunge Junior. Ambaye ni artist wa Mkisii na amekuja na marafiki ile mbunge Junior. Amekuja na mapesa ya marafiki wote. Wale walikuwa rafiki ya Aungo Wuod Awendo. Ng'ama kwano mar Ojode Wuod Ojode Wuod Ndhiwa ng'a kwano gini. Mbunge iko wapi? Mbunge ndio hii, ndio hii. Bas. Golu mar Ojode kik uriw gi jomoko. Ket chap chap. Box ingine iko wapi? Nilikwambia weke box ingine. Kela kela. Eh, box ingine wewe. Bas. Eh, box ikae mapepo kamina ene. Hii ni Kembunga Junior. Kembunga. Present Prince Inda kutoka Kisii. Hey! Tunagonga hiyo muziki ya Ohangla bila wasiwasi. Na sisi tumeona tujiunge na nyinyi kwa sababu kijana huyu Aungo ni rafiki yangu sana. Niko na cash hapa. Cash money. Yes. Prince Inda, hii ni branch yako ya Kisii. Yeah. Prince Inda. Hii ni branch yako ya Kisii. Tayari. Tenapi. Wametuma. Hii branch ya Kisii imetuma na Kembunga Junior. Shilingi ngapi? Iko pesa mingi. Huwezi maliza. Na ni CEO ya Junior Steel Limited. Tunauza simiti na chuma kwa bei rahisi, karibu na bure. Asante sana. Bas, ndio hii. Shilingi wapi na shilingi moja, shilingi. Tunahesabu moja moja. Ngoja. Elfu ngapi? Moja. Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 3. Mami ya bicho kaja kwano karibu. Ngalo confuse pesa. Naweza confuse pesa. Weka ma brown. Hiyo ni mbili. Elfu ngapi? 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? 5. Elfu ngapi? 6. Elfu ngapi? 7. Ngapi? 8. Ngapi? 9. Ngapi? 9, 9, ngapi? 9, 10. Hiyo ni kwani hii umetumwa na 10,000. Aongeze ngapi? Aongeze ngapi? Aongeze ngapi? Aongeze 3. 30,000. Aongeze 3. Simusindikize mimi tafadhali. Hapa sasa imefika klasi nyingine hakuna kusindikiza. Hapa unakufa peke yako. Hapa hakuna klasi ya kusindikiza. Round nyingine nitakuja kwa wakati Prince Inda atakuwa kwa stage. Patia sisi 10 tunamaliza story. Hii ni round 2. Hii ni stili ya Kisii iko. Fanya namna hii, lete 5, lete 5. Lete 5. Lete 5, lete 5. Lete 5. Apengo, rafiki yetu hapa ameshatoa tayari. Anakuja anarudi. Hiyo ni Kisii Steels. Hii ni ya kwanza, hii ni ya pili. President totally. TikTok tayari. Na hii ni ya pili. Mali safi. Tayari ametupatia 10,000. Watu wa TikTok tayari mko na 10,000. Peleka hii mwako huku. Peleka hii. Watu wa TikTok tayari mko na 10. Sasa wakuje. Joy man. TikTok obimo kwangu. Jo TikTok obimo kwangu TikTok. Bas, hii ni tayari mko na 10,000. TikTok ikuje. Joyman ametoa hapa 900. 900. Joyman ametoa hapo 900. 900. 900 bob kwa no. Sasa watu ya TikTok. TikTok kujeni watu sasa, ita watu ya TikTok. Hakuna muziki tunaleta mara moja kuja. Ita hao. Beki Akinyi. Beki, wapi makofi ya Beki? Recho Tuoma yuko wapi? Kaso wangi Recho Tuoma, wapi makofi ya Recho Tuoma? Wakuja hapa. Tafadhali Recho Tuoma. Hii madam ilikuwa mtu ya TikTok ndio kama huku ni huyu wa. Hii madam ilikuwa ni mtu ya TikTok. Kwa 10,000 tunahesabia watu ya TikTok. Na wamekuja hapa kwa kona hii. Ere TikTokers. TikTokers iko wapi? Hawako. Hawako. Recho Tuoma. TikTokers hakuna. Hapana, hawako. Wako wapi? Bwana Eregi. TikTokers wafike hapa. Eregi. Recho Tuoma Beki Akinyi nika. Eregi. Nikae, ni hawa. Bedi beneka. Security allowed them to be. Kore TikTokers iluongo security ya. Gin kanye? Wacha niite team weone kaka team, wacha niite team nani? Kokomo. Lete team Nairobi. Wacha TikTok we team kokone, TikTok ne. Ngoja TikTok ione. Wacha niite team Jack Bamboo, JB Leka. Mano Queen, JB Leka. Wacha uone TikTok aoneni vile tunafanyaga hii. JB Leka, magojo mok luong dakika ariyo kapok obiro. JB Leka. Jack Bamboo. Ok ni TikTok. Jo TikTok onge pesa. Kana usiwuo gi jowi. Mundole pesa. Mali safi. Nairobi. Nairobi. Hello. I don't want peace. I don't want peace. I want no, haujamaliza. I want problem always. I don't want peace. I want always. Yes. Nikiwa hapa naitwa TR Kalausi. Yes, tuko team TikTok, team Alisafi, team Evans, team Marvin Freeman, team Becky, team Rachel Otuoma, team Yarich, team Milipesi. Yani tuko wengi na kadhalika. Na sasa Malisafi sijui wametoa ngapi? Mimi ndo tayari 10,000. Hiyo 10,000 ya Malisafi mimi nitapiga tu sahihi. Saa yangu bado napea Malisafi sahihi ya 1,000. Yes, 1,000. Ninatoka Tinorwe, sio mimi natuma. Thank you so much. Yes. Alafu pia hapa kwa TikTok ndio hii. Thank you so much. Thank you so much. Barikiwa sana. Yes. Alafu pia hapa kwa saidieni TikTokers. Hapa kwa TikTok tuko na comedians. Chief Nera, Nera Chief Omuti. Nera Chief Omuti. Nera. Alafu hapa kwa TikTokers Asoro. Asoro comedian. Yes, thank you. Hey, Teddy Big Man ametupea sahihi. Beki Akinyi karibu sana. Hesabu hesabu 1. Moja. 2. 3. Thank you so much. Bado Beki Akinyi karibu sana. Nimeona sahihi hapa, sahihi ilikuwa hapa. Recho Tuoma. Malisafi. Alafu tena kwa TikTok tuko na dancers. Marvin Freeman. Marvin Freeman. Omuti Nera. Yes. Kuja hapa. No, wait, peana M-Pesa number, peana M-Pesa number. Peana M-Pesa number. Peana M-Pesa number haraka. Alafu tena hapa kwa TikTok. Ngoja. Hapa kwa TikTok tuko pia na msanii ambaye anaimba lakini TikTok ndio tunao. Dope Kid, leta mchango. Dope Kid hello. Dope Kid anakuambia venye anaimba msichana hataki. Ana wewe nyako mokadoa. Nitie jaber moro kabisa. Letu madaktari kwa nafasi TikTokers makie. Pesa miluongo to onge Jaibilika. Tayari Queens of Jaibilika in the house. Bas, ogolelo fodi. Bas, tafadhali another ma team Jaiman 4,000. Peana namba, peana tayari imeje hawa moja namba wapi? Odondo kule. Apengo moketo pesa ni 4,000. Apengo. Peana uvuti namba. The 4,000 mikwa. Nani anapeana namba hapa? Chap chap 4000 iko kwa TikTok. Ana keto pesa na namba na. Polo marketing, Polo. Polo Polycarp. Polycarp. Team Wuod Kano. Polycarp hello. Team Wuod Kano si TikTok. Hey, Team Wuod Kano. Polycarp Wuod Kisumo, mama chielo. Mark. Wala TikTokers wategno. Wanataka gi sponsors e TikTok ka. Tafadhali leteni namba. Polycarp Polo cash. Anahesabu. Elfu ngapi? Elfu ngapi? No, relax, relax. Wene mondi, wene mondi. Polycarp pesa wende fuku. Yes. Pesa mondi weko fuku bedo marach ket malo ka. Goja, goja, wachaki mane lweti koka med ma. No, no. Elfu ngapi? Moja. Elfu ngapi? Mbili. Elfu ngapi? Tatu. Elfu ngapi? Nne. Elfu ngapi? Tano. Ngapi? Sita. Ngapi? Saba. Ngapi? Nane. Ngapi? Tisa. Ngapi? Na 500. Na 500 kwa team TikTok, tafadhali pigeni TikTok makofi. Huyu ndiye sponsor wetu, Polo Marketing Company, ambayo amesponsor TikTok team. Polo Marketing Company, thank you so much. Alright, I'm going to call upon. Yes. I'm going to call upon JB Link, alafu tunaita Kofi Makadori. Nilipezi team TikTok ndio hiyo sasa. Timu hiyo 4000 Kenya shillings. Thank you so much. I'm going to call upon JB. Kokomo. Kokomo pia milipezi. Pia milipezi. Wacha tuweke JB Link Malaysia alafu mulete TikTok maendelee. Mambo ndio. JB Link. Hiyo ni TikTok. Pesa ya ngoja. Unaangalia pesa yetu kwa nini? Huyu Aruma no. Pesa huko. No. Pesa yetu Jomoko dwani. To wadwa ni mondo wakao chafu chafu. Sawa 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 sawa. Koso wami utaye mudu sole mesa kukuduoni. Koso wami utaye okawa kwa miel. Pea namba, pea namba. Sole chafu chafu. Pea namba. JB Link, weka namba hapa. Kokomo namba ndio hiyo. Kokomo weka namba. Tafadhali saidiana kuweka namba, saidiana kuweka namba. Hiyo bado ni team TikTok. Hiyo bado ni team TikTok. Apengo anajua TikTok ndio ina run Nairobi. Apengo will today know. Eh? Wadangiso yogi. Thank you so much. Chief Mbuti Matata Nera ametutolea 2000. Wapi makofi ya Nera? Wapi makofi ya Nera? Nera alikula bwana ya Beryl. Akapata Beryl ameweka kiuka ambaye akakula. Nera na Beryl. We are allowed JB Lika and the Queens. JB Lika plus the Queens wametupatia 5000 Kenya shillings. How much? How much? 5,000 imetumwa Orwako donjo. 6,000 5,000 shillings kwa till, alafu shilingi 1,500. Ina maana 6,500 Kenya shillings. Wapi makofi JB Lika and the Queens? Shika hii. Shika hii ngane hii ni JB Lika. Weka hii usichanganye kwa TikTok watasema. Thank you so much Milipezi, Milipezi. Milipezi, thank you so much. Alafu pia tuko na Brian Bugo. Brian Bugo, wapi makofi ya the Bugnes? Unajua hapo tuko na Brian Bugo, bado Simba Malala hajamuka. Simba Bugo kwa na best TikTok. TikTok more, beba podari toka. Alifiri toki mao, iba sababu. Wana waraj. Maka mimi ni mayo waitendo kajibicha. Acha kwa TikTok. I want to call upon Kofi Makadori. Yes, Paulo mondo wa kwanu. Polo poli kamera chako tendo. Mana kaka ineno ilikuwa 9500. Chenro pod dhi mbele kendo dhi maber. Weche dhi mana machalo kamano. Mano to Pengle ma en MC. Bugo, thank you so much. Bugnes Express. Alafu pia kama unataka kupigwa picha. Kofi Makadori. Yes. Kofi Makadori sabu hiyo. Twende kazi. Thank you so much. Osechopo sama koro en Kofi Makadori ema koro waluongo. Kofi Makadori. Mabiro tumuliza kidogo na wadhi mbele ka mineno tum kucha kendo nyalo nene. Wan gi mobet e kom machalo mar mfalme cha. Wan gi joma dongo dongo kaendi wan gi Jalamo to koro en samar Kofi Makadori koro dongo stage sani. Apema ananipeleka mbio kashi yenye TikTok ametoa. Chichi TikTok wewe wacha nipate kwa ili cash peke yake kigilandi gimaonge we wakogwa ng'iyo treasury kacha. Wadu wale joge makweno kilandi gimwakia. Ijoge makweno sawa sawa. Kilandi gimwakia. Ah potential. Kilandi gimwakia. Wakwano gimanie box. Gimanie box wewe ndio. Nitie pesa ube nie pesa ukia. Yes. Wewe ndo nyishu wana wajo cash. Pesa ube nie pesa ukia. Koni en time mar Kofi Makadori ema koro donjo ka. Ema koro kendo kelonwa chenro kaendi. Hesabu TikTokers. Hesabu TikTokers. Kaendi en budho motwere kabisa. Kofi Kadori. Utaniambia. Cha cha. TikTokers, TikTokers. Shilingi 26,200. Wapi makofi? Mana kaka iwinje no TikTokers koni ogolo shilingi Haya. Kofi Makadori. Wapi makofi ya Kofi Makadori? Ineno mano jomiel kaka pap opong' maratari. Pap opong' maratari. Iluongo ni Kofi Makadori ema koro donjo e pap. Kofi Makadori. Mana kaka ineno no nyim kora Ramogi Ajwang' mane Kofi Makadori ma koro donjo e stage no. Mano Kofi Makadori. Mano to CEO marwa mar LTN iluongo ni Omari Nash. Ng'ad gigo betari onge. Ajawayo. Ajawayo. Ting badu malo. Ting badu malo. Ting badu malo. Ata madwaro golo mchango ne matin kae oyieni mar keto donge oyieni mar keto moro amora ma in go obed 50 obed 100 obed milion 10 obed 10,000. Keto keto sache miel to nong'eny ka koro winj ni keto to wuok jano ting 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 malo ere ng'ama keto pesa ka e kaka ji wanyore Kofi ne jogi wuondi jogi wuondi Ogwela ja pesa. Jogi wuondi. Ogwela ja pesa wanawa. Ogwela. Jogi wuondi. Jogi wuondi. Jogi wuondi. No, mano jogwela mano pesa. 1 2 3 4 5 mano gwela. Jogi wuondi. Aya. Aya. Kofi makado. Ket kata ket. Ket mbele kacha. Atieko. Ket mbele kacha madam. Kuchicho. Jano, ket box piny ka onge to onge. Jano weka box chini. Ka onge to onge nyathi onge. Ne nyathi ma nyaka 1000 bit mar atari. Kofi jogi ne wuondi. Ing'e ni jogi no weri no. Jogi ne wuondo Kofi. Jogi jaso piny to koro kelu pesa. Gidar koso. Ng'ama keto til cha ere. Til ere ng'ane? Weka titile toka, alafu hesabu mara moja, weka pale mara moja. Vitu hatari. Mae polo. Mayinya kama. Bulldozer, Ochieng bulldozer. Ochieng bulldozer. Mago osiepe madongo dongo, Ochieng bulldozer jano. Ol pesa ni kutobiwa kwan kucho. Jogi wuondo ng'ane roe kanyweti. Omera Omera wali arambe. Igo bul kaka manie dier ka. Satan. Boni. Kawuono Nyamasiro inewendona kawuono Nyamasiro inewendona kawuono Nyaugenya inewendona kawuono Inewendona nyaugenya masiro Inewendona nyaugenya Inewendona nyaugenya mutongolonya Bas, next on stage, ladies and gentlemen, are you ready for Kakatalanta? Are you ready for Prince Wewe? Tony, are you ready for Emma Jalama Wewe? Tony, are you ready for Prince Kadala Wewe? Tony, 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 Tony. Tupate hesabu ya Kofi Makadori. Hey, yetu meponi. Kawuono ladies and gentlemen, ngati michiek. Atina ngati mochiek. Mama koto on the microphone chiek. Ngati bana teni. Birwago kama Choka. Wale ambao wako kwa stage tafadhali. Ndio charge nado. Ndio stage. Huko ni onge gi shughuli. Waloro piny. Wachako waloro piny kendo. Waloro piny. Huko ni onge gi shughuli, wachako waloro piny dichiel. Waloro piny nikech waloro artist machielo on stage. Kwana. Wachako waloro dichiel kendo. Iwacho ni Kaka Talanta. Podi. Atim Deborah. Ben Mos. Sijui kaka ne jofwambo kaka ne kawo list gi. Ana onge list no. Ana mamiya alando. Jano. Ilando gimondiki. Gimondiki ana onge. Ilando gimondiki. Ilando gimondiki. An gi MC oketho gigi. Kadagi. Ok miena kendo. Podi dhi wakwano. Kel kwan chap chap nani. I'm going to call upon the next artist on stage, ladies and gentlemen. Huh? But Kabila, I don't go Chief Bulldozer. Chief Bulldozer. Bulldozer ni matino shepa. Mano shepa ungo una wendo. Kaso wantie kodi wuod mawego. Wuod mawego. Wuod mawego. Jama wego. Ai, jama wego. Ai ai ai. Jakor gawiti. Eh. Jama wego. Mago shepe na adek. To shepe Musa Jakadala jama wego biane ka Chief Bulldozer. Aungo magi kakineno osiepe ni. Kaka osiepe inda bende oikore. Osiepe pengine bende idwa ne. Louis, karibu sana Louis, it's amazing time. Obiero jamjengo. Ting'e Samuwe no Elisha Toto iluongo ni The Goat ako ndani ya nyumba. Bas. Wapi makofi ya Elisha Toto? Hey. Hey. Manu mwenye soba Elisha Toto karibu sana. Iluongo ni The Goat, feel most welcome. Waluonge ng'ame, waluongo osiepna achiel ka. Mabende osiep Aungo. Aungo mago osiepeni wakati tulikuwa masters tunakunywa na nani? Baba gani? Nyatambe sio? Masters Nyatambe baba bi matin baba bi. Ochieng kuja baba Ochieng. Aungo magi jomo ni kodi elite to ginusi Ochieng kuja wewe ni masters Nyatambe. Ukienda Wendo the biggest club. Alafu baada ya after Ochieng Nyatambe Marwa Award. Ochieng nenu. Pesa ya Kofi Makadori. Pesa ya Kofi Makadori 10,300. Wapi makofi yenu wapo na Kofi Makadori? 10,300 Kenya shilling. Yes. 10,300. Yeah. This is how we do it, Dokama. Aungo, we are very happy. Nikoro yuorwa ni nyakabi yue. Come on in there, on in there. Bas, I'm going to call upon Ochieng, Masters Jatambe, Kaso Wantie, Woodmawego. Then one the Marwa, Jomarwa Awards. Marwa Awards. Then Woodmawego, ma Jared Woodmawego. We are Modi, the boss, ma Jared Woodmawego. Kaso Ochieng Biro, what a Jerry! Ma Jerry, Woodmawego. Wapi makofi ya Mjaki ndani ya nyumba? Masters Jatambe. Mao Chieng Masters. Mao Chieng Masters Jatambe. Wapi makofi ya Masters Jatambe msie Aungo. Ba anaonge waji. Ogimosa. Wakati unataka kazi kama wewe ni madam, unataka kazi sehemu ya baba wangu. Kofi. Kofi. Kofi Makadori. Kofi Makadori. Kofi. Kofi. Hawa niende ni nani? Mar Kofi no se la ande papar gimia adiwa. Ele papar gimia dek. Welu ngeke kiketo ne confusion net fi. Abi wa pesa baba ingama ja pesa we go kukumnge. Kela kela kwa kela mamondi. Mara good masters jatambe. Maja pesa de 1000. Mano mar Kofi ko to mari. Mar Kofi. To in mari ere. Mar Kofi. Mari ere. Poko luonga. To mano mar Kofi kucho. All right. Min Jaki dono gol pesa ne. Min Jaki. Ndege yombe. Wapi makofi ya Min Jaki? You know, ladies and gentlemen, hii ni ujovi. Pes Kofi shilingi. Yes, imepari kachecha ni wangi yanko edi ndani ya nyumba. Wapi makofi yanko edi? Buzz. All right. Min Jaki, Min Jaki, Min Jaki, Min Jaki, Min. Mae, hii ni kusaidia Aungo Wuda Wendo. Twende kasi Min Jaki. Anaonge weche mang'eny. Comedian ambaye ni sisi pamoja na tuko kwa tako ndio itimo idino gine idino ta e kama iketo imako kama imako boxing kama to jineno gima Min Jaki gogo. Min Jaki nyalo we shilingi elfu ngapi? Adwano kwan. Elfu Edmos. Edmos. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? 5. Mapira binjo kanya kwa nembe elfu kwa. Majana ni wudi mawego. Ocho shilingi 5,500. Wapi makofi mbele ya Mjaki huko. Makoro wudi mawego ini chungi mbele ka in majori wudi mawego Mjaki hesabia Mjaki hiyo. Bas. Wudi mawego ngama osiepa Aungo, osiepa Engle, osiepa Musa Jakadala, osiepa inda kidogo baba minanya pini. Makoro special time mari. Special time mari. Nani anaweka pin baby? Baby tafadhali. Kuja weka hapa. Alafu tutangaze. Alafu ladies and gentlemen, I'm going to call upon. I'm going to call upon Apengo. Hapo call upon. Wangi kaka ne yomiro do kama ni ni artist oketo gini. Ni artist we penge gangliro kete. Ah ah. Apengo. Eh. Wan ka gi polo. Eh, mano go support. Fonika, ma fonika kwa chako tiyo chandore. Eh. Ni pesa moro. Ni pesa moro. Pesa. Weka nani ingine, nani anaweza weka pesa hapa? Victor keti pesa kai tap tap mloketi nini? Odonji ya jogi lwetgi pek. Ka wuod mawego keto pesa, Polycarp keto pes lwet jogi pek. Pesa biro aa ka nikech lwedo mapek. Are you ready for Opija Kaeli? Bas wan kaendi gi iluongo ni Zako Pondo the Duke of Alego. Investors 01 nane ma pesa natiyo Nairobi ka bila ande sani koro onge circulation of money in Nairobi. Koro gima mor kendo gima mora ma ahinya ahinya sani ni kawuono iyuda miya imiya interview makende. Ok ikonwa ni mpango mar Jaber Nyaronage chalo nade? Koro gima ahero gi Luo the channel the LTN channel ni ok obagwa jathum, ok obagwa ja siasa, ok obagwa anybody. Ma en channel mamiyo ji te same opportunity mar golo pachgi. Dagombo golo pacha kawuono en mano ne liel. Agol kose aling'? Gola gola chuth. Gima anyalo wacho kendo kagolo pacha en niya, nyikwa Ramogi Ajwang' wan onage to nage en gimoro achiel. Ok omaanisha ni ka nitie gimoro ma pogowa kisiasa koro iyanyo baba, iyanyo mbaskuaru. Aneno ka seche moko e social media kacha blogger nikech nochule gi sirikal oyanyo Raila Odinga. Raila Odinga no miyanyo no en mbaskuaru, en mbas wuonu. Rach ahinya kiyanyo mbas wuonu. Koro ka en siasa nochuli, wan be ichulowa to ok wahiny. Ichulowa ni mondo wabed gi kaachiel. Mondo wariw ji. Mondo wariw ji. Yes. Otherwise, ere kaka mpango mar liel chalo? Mpango mar liel ne wan gi committee ma be sani so far ineno ka kawuono on Tuesday ma kawuono ni ne en candle lighting. Mae the final arambe gi candle lighting. Though arambe still open nyaka chieng' ma ibro yaw ibro nini ibro yik. Erokamano mano iluongo ni Zako Pondo. Wabiro manyo 001. Erokamano. Mano min Jaki. Min Jaki. Kaka ne listo jokama wan watimo kama kika ketwa alawama. Wan wasomo gimomiwa. Gimokelnwa wasomo. Wan wasomo gimomiwa. Kokomo Victor is the artistical director kaka ne ji odonjo an akia. An omiya program. The next is Okoth Jaramogi. After Okoth Jaramogi ni nani? Elvis Kadori. After Okoth Jaramogi ni nani? Elvis Kadori. Vile nimepewa kaka somo ando kaka amane twende kazi. Haya Okoth Jaramogi twende kazi. Tumena chiel. Wapi makofi ya Okoth Jaramogi? pam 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 pam. Wabiri arambe donge. Wabiri arambe. Okoth Jarapogi ma arambe. Wane arambe. Ma arambe. Ogol soja. Mano osiep Wuda Oungo Wuda Wendo. Okoth bende Jarapogi. Yaw stage, yaw stage. Boxi bedo mbele, boxi bedo mbele. Oyaw stage ma ng'ama biro golo wachne gi Okoth. Okoth Jarapogi bedo mbele. Wayou chien. Wayou bedo mbele to kugol pesa, yaw chien. Ng'ama dwa wuoyo go mondo owuog mbele kucho cho, yaw chien. Okoth ni kata gosiepene koro kwinyo wer bas, baba. Kadi lweti no. Ero. Odipo wuod gi Muda Sumbi. Kacha cha. Eh, kadi. Asante sana. KCP 967E gachi otuom. Kisegolo to waywa chien. Ida yawo pap gadi jaber. Kisegolo to iywa chien. Keluru gimiore pesa. Namba miore pesa. Ere namba miore pesa, ere ng'ama nigi namba miore pesa obed mbele kucho kabisa. Ng'ama oro namba miore pesa jomoko bed chien yaye. Stage matin ni bi iywa yawa. Security auji chien. Ng'ama golo pesa dhi mbele kuma Jarapogi nitie cha. Kik ujas mbele ni dwa ng'iyo kaka jowadu golo pesa. Ogol soja. Ket sama golo to ng'ama chielo bi. Soja! Jomoko kopo ni ok igol pesa we ng'iyo. Ibiro tho nikech pesa ionge go. Ok gikwan pesa. Mano osiepe Jarapogi. Ogo mana tho machiel to pesa osiepe kelo. Kwan pesa tiketo kae kwano kachiel achiel Ji ok miel. Nyaka ogol pesa. Kus no mera weuko kawo kar sero auru stage kawo kar sero. Asante sana. Mit maratari. Jamigori. Mago osiepe Okoth Jarapogi. Ineno ka gigolo mayom to gia. Dwa miel 3 hours to sigolo 50. Mago osiepe Jarapogi. Tano soja. Asante sana. Sandi mago osiepe Jarapogi. Ogenya Winya Rodi. Tafadhali. Bas, mane polo. Magi winjo kaka osiepe Okoth li one by one, mane bi. Ochalongo, mane bi. Ochalongo, mane bi. Ringo marigo ruodha ruodha ma 50 boxing. Chap chap mondo wadhi mbele. Eh, yeah, yeah, yeah. Correct. Ng'ane kan lweti omera kionge pesa we go piano. Jo pesa pod golo pesa. Aya, dongo jogo gol pesa ka thum dhi mbele. Gigo kendo. Tuo machielo baba, tuo machielo mondo jopesa oik pesa ofuku ka gigolo mbele. Winya Rodi songo machiegni. Kasto adwa duogo artist Dabal ka koro ma artist Dabal. Artist Dabal. Twende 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 twende. Chwaka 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 nani chwaka. Alafu kisha tuna naita artist wasanii wengine. Moja tu, moja tu, moja tu. Mano Okoth Jarapogi. Okoth Jaramogi. Pengle kapok awacho nochung thum we thum oywagi nudwaro baba jie mang'eny jie mang'eny jie mang'eny baba Okoth jie mang'eny no ng'ane wewe omera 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 jie mang'eny omera jie mang'eny ng'ane omera japiano jie mang'eny japiano ji ng'eny jie mang'eny omera japiano jie mang'eny ka goto jie mang'eny. Hey, kayo ko jie mang'eny. Kwan uru koth mare, kwan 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 omera, kwan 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 kwan. Jie mang'eny. Weka hiyo sabu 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 sabu. Sabu sabu sabu. Dhano dwa golo pesa wewe. Ah, koth koth jie jie. Omera ng'ane. Omera bedo wich omera. Ah, omera ng'ane. Ah ah, joma golo gol tuai jie ng'eny. Are you ready for Prince Indolole? Are you ready for Emma Jalangolole? Jogi nge, no, koro ne, kawago, nago, kawago, tuarga. Na ne tweni pesa mutoke na ne, ya ye. Koro pesa ya ye. Nikukeni dini jiyo wachini na no meta mang'eny maingo jomoko. Jichoro mrete. Omera kikuketa uketa jikubalicho. Niyo MC oketho gino. Imiyo time marom te. Ni MC oketho gino. Imiyo ji time marom te. Okoth. Okoth imiyo ji time marom te. Aroma roma. Time mang'eny. Kwanu pesa gi wakwanu mano, wakwanu mano. Miyo MC oketho gini, Pengle oketho gini. Okoth omiyo time mang'eny. Ah. Mana Matin Kamado. Next on stage, ladies and gentlemen, I'm going to call upon group ya wasanii ine mara moja. Nataka kuita wasanii ine mara moja. Wasanii ine mara moja. I'm going to call upon 4 artists at a time. Hesabu hiyo. Aungu Wuda Wendo, I'm going to call upon wasanii ine mara moja. Tufungue, tufungue. Kaugi kade ukisoma. Odongo onge. Total ya. I'm going to call upon wasanii ine mara moja. Kaka iwinjo no endo mano iluongo ne Okoth Jarapogi emowuok e stage no endo. Tufungue stage kama hatuko kwa stage tunafungua mara moja. Mani iluongo ni Okoth Jarapogi kendo ineno ka fans ne pod dwaro ne odhi mbele kopod otimo achiel ariyo adek to kata kamano ok ne thuolo nitie moromo. Thuolo ok oyude kacha chendo moromo ahinya. Pod wadhi mbele kacha chendo wadwa ni warwak Emba Jalamo ni kanyo, wan gi Prince Inda, wan gi jok mang'eny. Wadhi mbele, wadhi mbele, wadhi mbele gi program. Artist watatu naita mara moja kwa stage wanakuja wote. I'm going to call upon, are you ready for Prince Inda wewe? Wote watatu wakuje mara moja. Watatu wanakuja mara moja. Watatu, watatu mara moja. Watatu mara moja. Watatu mara moja. Yani 3 in 1. Kwanza Prince Inda, artist wa pili 3 in 1, 3 in 1. Artist wa tatu Emma Jalamo. Bado kidogo Pengle, Pengle, Pengle. Pengle artist wa tatu mara moja. Alafu maigeni kulungu ni wuon mwandu. Kendrak Dadi Wasai duok matin. Kendrak Dadi. Kendrak, nani anaweka pesa? Nani Kendrak Mike kwa mara cha kuweka. Nani anaweka baby? Omera ket paybill ma Kentrack. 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 Naita wasanii watatu mara moja. Emma Jalamo, Musa Chu, Musa Jakadala pamoja na Prince Inda. Okoth Jarapogi 30,350. Wapi makofi kelele wewe? Hey! 30,300. 30,150. 30,150. Naita wasanii watatu Prince Inda, no Emma Jalamo pamoja na Musa Apego. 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 Before that, we are here with Kendra Entertainment, Kendra Pachu Festival. We are here with Pachu Festival. Pachu Festival. Pachu Festival. Iluni Kendra kwa chenya nango. Wewe pesa ka pesa biro, to pendo, pako pesa kaka. Ado stage, tafadhali tunafungua stage. Kendra, stand by. Kaka Talanta kabla berikisura mapizo baada pesa. Okuja pesa. Suji der, suji jalba suji ogeta, ogi nene pengle. Suji sura jalo suji ogeta, nene pengle, nene pengle. Mano Kentrack. Suji Kentrack jalo jalo suji ogeta. Magolo pesa no endo mani iluongo ni Kentrack Kibera. Iluongo ni Kentrack Kibera. Kadari pamoja na Hamisu Tuango. Wote watatu watatu. Stage ni ketore. Stage ketore. Sani kori go le ching, pesi go la ching. Kentrack. Message ni wachango. Eli Toto stand by. Bas. Era message to. Landu pesa no chap chap landu gi milaka mondo waluok jatich machielo sarach. Mar Kentrack, mar Omero keta di, Kentrack oketa di. Pim ne pelin, an gi dho gi kisungu chanda. I'm going to call upon Kaka Talanta, Amiso Tuango, Elvis Kadori. Kujeni pamoja kwa stage. Wote watatu wakuje kwa stage. Wote wakuje kwa stage. Elvis Kadori, Kaka Talanta pamoja na Amiso Tuango. Kenda kwa Uhuru 5,000. Uhuru 5,000. Pesa ngapi? 5,000. Kentrack, thank you so much. Lakini 5,000. Simoja lukuku ni yawa. Mano jamedia. Enja? Jamedia. Lakini tafadhali, tafadhali awacho nia. Ogina. Na shikilia, shikilia. Pole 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 pole. Apego. Apego. Security, tusaidie kuclear stage tubaki na wasanii wale tumeita. Tafadhali, tafadhali. Talanta. Kama wewe sio msanii shuka chini, shuka chini. Thank you so much contract. Thank you so much. Kama wewe sio msanii shuka chini. Simama kwa jikoni huko kwa pesa yako, bali enda kwa jikoni, enda kwa jikoni, enda kwa pesa huko, enda kwa jikoni, enda kwa jikoni. Baba ya Uhuru kama Kaka Talanta, wacha Kaka Talanta security kwa sawa. Apego. Pesa ya Kentrack ni 5,000. 5,000 tayari tufungue please. 5,000. Wapi makofi ya Kentrack tafadhali? Huyo ni Kentrack tafadhali. Ya baba wayo ukae kidogo security hiyo na ujoge. Umende security baba ya ula ya koro kundi uka tuone security yao na joge. Omari na suri batenda ka habari kimoro. Uhuru Kentrack yao kokacha. Mondo wadongini, wadongini. Igeni gini koro chuchie. Lismo, saidia mimi Lismo. Omera Lukoni, Lukoni jo tisat, tisat. Ibiro chuo uskocha. Eh please, please. Ineno gima Kentrack wacho tengle. Kentrack wacho niya. Pesa mogoloni. Obiro biro mogolo pesa bilani nyaka chieng. Yani pesa ne ok nyal duono. Obiro biro mogolo pesa ni nyaka chieng. Pesa ne ok bi duono. Omari, Omari na. Eh. Ha? Niite Elvis Kadori. Kaka Talanta. Kuja Elvis Kadori, Elvis Kadori Kaka Talanta. Sani ko aluwa ngikato wa. Yani Elvis Balu. Kaka Talanta twende kazi. Sawa. Ki. Mano Kaka Talanta. Shilingi elfu ngapi? Elfu ngapi? 1. Elfu ngapi? Tatu. Elfu ngapi? Nne. Elfu ngapi? Tano. Elfu ngapi? Sita. Ngapi? Saba. Madam kwa pesa. Ngapi? Nane. Ngapi? Tisa. Madam kwa pesa. Ngapi? 10. Na ngapi? 1. Na ngapi? 11. Elfu 10 na ngapi? Na 2. 10 na ngapi? 3. 10 na ngapi? 4. 10 na ngapi? 5. 10 na ngapi? Milioni 6. Wane 6. 16. Wane 6. 6. 10 na ngapi? 7. Na ngapi? 5. Na ngapi? 9. Na ngapi? Okokwanyi koko. 20,000 ya kwanza. Wapi nuru ya 20,000? 20,000 kaka Talanta golo 20,000. Mano kaka Kaka Talanta. 2 2 2. 20 na ngapi? Na 1. Wewe. 20 na ngapi? Na 2. 21 22,000. Na ngapi? Na 4. Na ngapi? Na 5. Oh. Endelea kwanza. Weka tu, weka tu. Na ngapi? Na ngapi? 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 30,000. 30. Ah. Kaka Talanta. Manilo. 30 ngapi? 1. 30 ngapi? 2. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 38. 39. 40,000. Kaka Talanta ogolo cash money 40,000. Simba Bugo. Mano kaka Talanta. Yani ingene nilitembea na chief huyu anaitwa Rais 5,000. Rais ni 5,000. No, Rais 5,000. Wewe 1 million. Angalia, angalia M-Pesa. 5,000 ya Rais. Kaka Talanta 45,000 wewe. Kaka Talanta 45,000. 45,000. 45,000. Apego. Simba Bugo. Ngoja kidogo. 45,000. 45,000. Chief ametoa. Nataka CEO Egesani Kurina. Tayari sawa, nini yao iko tayari. Weka huko. Mara moja. Haikuwa. I want to call upon akapokete mamano. Magi sei sei wuoyo kodi, sei wuoyo kodi. Sei wuoyo kodi. Are you ready for Opija Kaeli wewe? Are you ready for Emma Jalamo wewe? Are you ready for Musa Jakadala? Wewe! Musa Jakadala. Musa Jakadala. Admin, Musa Jakadala. Admin. Ma koro rais. Bed mos. Ingeni wanyiso gimoro achiel. Ma rais. Ma rais, ma rais, rais. Nyaka ubed gi obwongo muneno baba gang'o? Baba gang'o? Mano rais. Nyaka ung'e obwongo monitie baba gi nyathine. But before, I want to call upon CEO Egesa East Villa. Lismo, Lismo kuja, kuja, Lismo, Lismo. Anatuma security yote. Management, management. Kidogo. Jeneke. Apengo, thank you so much. Karibuni sana kila mtu, tunawakaribisha. Tunakaribisha pia management ama organizing committee ya Matanga. Tunakaribisha pia TikTokers wote, tunakaribisha influencers wote, tunakaribisha wanamuziki wote, tunawashukuru. Tunashukuru vile vile kwa kuchagua Egesa. Najua mko mahali kwengi mngefanya hii event, lakini tunashukuru kama Egesa management, tunasema asante sana kwa kuchagua Egesa. Thank you so much for trusting us, for believing in us. Kwa hivyo tumefanya vitu mingi, tumefanya vitu mingi kuwa host, ku make sure mko safe, ku make sure decoration and everything it is in here. Tunasema asante. Ile kidogo bosi yangu, my director, yes, ile kidogo ataenda kutupatia, tutashukuru. Yes. Elfu ngapi? 1. Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? 5. Elfu ngapi? 6. Elfu ngapi? 7. Elfu ngapi? 8. Elfu ngapi? 9. Elfu ngapi? 10. Wapi management, ladies and gentlemen? Oh, elfu kaborumo. Hey, Elismo pamoja na rafiki yake anaitwa Kevin, 10,000. Are you ready now tonight? Hey. Wapi makofi ya Musa Jakadala? Musa Jakadala. Are you ready for Musa Jakadala? Musa Jakadala. Musa Jakadala. Hey. Musa de tunde. Musa de Musa Jakadala. Musa de tunde. In the standby. Are you ready for Musa Jakadala? Musa de tunde. De tunde. De tunde. De tunde. De tunde. De tunde. Stand by, Emma Delamo, stand by, Priscilla. Tonight, ladies and gentlemen, hii sio competition, we are competing. Tunaenda tunajua tunaomboleza pamoja. Tuko na maombolezo. This is why unaona wasanii wote wako hapa intact. Katika profession. Nikech wan gi kuyo wate. To wamor nikech jothumbe they take their time. Giwacho ni kawuono gikawe kaka event gi Priscilla pod obedo piny. Emma Jalamo nitie. Mago ja mwandu. Mago. Mago mano mwandu. Mane mago mamiyo koro ng'ane tho. Iluongo ni ng'ane. Ijabendada. Pesa no golo kata pesa ni e. Jamenda noserai. Ere ng'ama keto ne paybill. En mono golo pesa ni pa. Mano Marwa Awards. Jo Marwa Awards ni kacha cha endo dwa miyowa gimoro matin. Mabiro ere. Gijokunyo bur. Ere jathum mabiro ere. Kasa minda na motomo miyo 10,000. Mano koketo mani modhi go polo. Aminda na motomo miyo 10,000. Koro geni makoro tim Marwa Award. Marwa. Marwa Award. Marwa Award. Jothumbe te koro dhiye. Eni mani koro golo ni prap. Jamenda noserai. To geni chap chap sakoro la joka masarach nikech wadwa ni mondo osiepewa mobedo kacha Luigi ni kacha cha. Bil mane. Spoke ni kacha jogo osiepewa pod obedo kacha Imachigwa Ken. Engineer Vinik pod nitie kacha. Alafu apego. Wan kacha gi osiepne mathoth ng'inyi iluongo ni Isaac. Isaac wuod Nyakach, Isaac the Gurus. Isaac welcome. Gini kapod donjo mayom ok Musa twak thum ka gini donjo pesa biro biro bang'e. Twende kazi Musa Jakadala wabiro lando sama donjo no. Wadhi pesa mar Marwa Award. Pesa no pesa wa jo Marwa, pesa no pesa wa. Kik iket pesa marach. Ore to wabi yor kwa gi apego. Arambe. Oro 2000 pesa taslim. Oro 2000 pesa taslim. 2000 pesa taslim. Mano marwa wan. Marwa oro na pesa Mario ni 2000 pesa taslim. 20,000 Kenya shillings. Eh, marwa wan. Wapi makofi ya 20,000 Kenya shillings wewe? KCY 889S Probox the gold medal. Katoliemu Probox mbeleji. Gari mara moja hiyo. Kachalo ni kole gili. Chichi. Amera wane Gidi okotu kakigo. Mayarambe. Tayari pesa imetumwa pale, imetoka kwa Egesa, imetumwa kwa mkono ya Egesa. Odongo Swag amesema badi tu bahati mbaya angependa sana Aungu. Odongo nongo ngoni mondo chopi. Lakini due to unaffordable oworo shilingi 5,000. Wapi makofi ladies and gentlemen? Odongo Swag. Hiyo ni Odongo Swag ametuma. Musa kao kena twende kazi. Musa Jakalala, twende kazi. Wacha nafasi hapa, wacha nafasi hapa. Wacha pate space. Wacha pate space. Okay, tu kama marono. Okungonya ya uchako na ya unauri papi ya. Eh, mane, mara. Mara pole tu, pole pole tu. Ah, ya unauri ya papi ya. Aya. Ine jodongo betude. Yenga nyono. Maberu pili. Okienga nyono. Kongo. Shikilia. Wani arambe doge. Koro kupedh na gimoro kata matin matin tu. Ped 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 kel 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 tinamo kel tinamo. Kel tinamo. The Gurus. Ah, bro. Kuja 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 The Gurus. The Gurus chako. Bas, apem pem le uno theater. Aizo wachonele moya uno hapa. Wakati unaenda Kitengela, the biggest club ambayo ni kubwa inaitwa The Gurus. Bali tulikuwa na Jakadala, tulikuwa na watu wengi, tulikuwa na wasanii wengi. Mache Polo. Mache Polo. Amesema yeye ndiye anafungua, hataki mtu yote aweke pesa yake ingie na wengine. Aisha, walikuwa mjoki pesa magari duru. Inaingia kwa chini. Wacha weka nani? Weka nani? Weka. Weka 20,000 hapa nani? Wewe chap chap na biketi pesa kuchu. Biketi pesa kuchu. Eh. Bado bado siepe Musa Jakadala. 20,000 tayari. Kristo. Ungega nyono ndetunde. Asha Kurus. Ungega nyono. Tono bero pile. Ungega nyono. Atoto yomo pile. Nyathino ungega kele. Otwecho ungega nyono. Podi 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 podi. Wacha ni wachwake sama kwa dadi mbele. Ah baby. Ah nyasia. Nyathigi joniera dorida. Apengo dikanya apengo, apengo otiyo. Apengo biscuit goti apengo. Ah. Pengelo uno tiyo jo. Eh, unya poke kenya wewe. Mit baratari. Apengo dhi manyo wi. Ah, adhi omo ni gimoro. Gidhi ng'ado. Adhi omo ni gimoro. Pesa bawa. Luonga ne Billy wa mari Billy. Billy wa mori please. Alafu ne luongo ni ng'ane. Engineer, engineer nani? Engineer Ken. Billy wa mori, Billy. Alafu wan gi Daudi Anguka kacha, Daudi Anguka. Anguka. Omera mago siepe Musa motegno. Daudi Anguka. Wan gi Kolo. Kolo. To bineno Kadegwa, Kadegwa mosiepe. Kadegwa, Kadegwa. Ni kwenyu. Bineno ka ni kwenyu. Winj mach. Kaso watie kod ng'ane Dino Masters bende. No, adwaro bia bia. Biura bia mara no uluor. Musa bende oti. Billy wa mari biro. Eto e bilo mare bilo mara. Madi pero se po kuje kuje. Mapek matek. Mago siepe madong ng'ane. Anguka kiti. Aga yaw dhoot ng'ane anguka be biro. Anguka be biro ne. Yaw ng'ane fungueni. Timu kubwa timu mbaya. Fungua mlango wewe. Fungua. Fungua mlango. Yaya wacho ni kae yaw kae. Adwa ni jopesa kik rundre gi joma ogo jopindo. Udino ne pesa ya udino. Udino ne pesa security ya une jopesa ogad gi we udino ne gi. Eh mago jopesa to ng'ane yae. Eh babi eh Dr. Renish. Bi baba bi. Bi bi we luor. E ka bende ji one we TV jo kama mor. Mago siepe wa ine bas. Ine do malo bas kendo bana chani. Eh kendo kendo ibolo kacha cha. Ibolo kanyo mit bana. Kendo kendo ibolo juka juka. Juka juka pesa ke. Eh elfu ngine weka hiyo hata hiyo. Eh hiyo hata hiyo. Weka hata hiyo. Weka hata Daudi anguka, Daudi anguka. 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 Ya anguka ki pesa. Anguka di Apengo pesa dera. Pesa tabia liedo. Apengo lando pesa ni lando. Shilingi 1,000. Pesa tabanguke liedo. Elfu ngapi? 1. Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? 5. Anguka pesa tamo liedo. Bas. KDM 718 798M. Ya to provoke fikitek yao. Mtoka ni asalando ni mimi. KDM 798M. Kolo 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 kotalo bwana ka probox no side wa kolo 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 no bet kamoro ka. Kolo bi. Kolo no bet kamoro. Ya kolo. Usi kolo to sa ya. Ayo. Aba. Twakachiel mondo wa Mari Billy wa Maria Sadonjo. Eh, kaso waluong Prince Indo donji. Are you ready for Prince Indo wewe? Usaini, Odiero Jamujengo, ne Odiero Jamujengo. Ai, ni basi tu. Odoja. Apengo kwa pesa. Odoja ni shilingi 5,000. Mano agoka. Mano nani? Mano Bili, Bili tayari, Bili pamoja na bibi yake tayari almost, pamoja na rafiki yake, pamoja na rafiki yake tayari almost. Ndio hiyo. Bas. Twende kazi, twende kazi jamani. Twende kazi chocho kwa nani? Walikuwa pesa kabisa nego. Nani anaweka pesa kwa namba ya simu? Nani? Keturu serious, makuonge na mauta kete mara. Abro kete mara. Abro kete pesa ni mara tena. Wengi chama pesa na pengo. Ha? Kwani liendo kichama pesa ne kwenye. So jamaa chieme ni ndio chama pesa ile. Jamaa chama pia pesa ile. Apengo, lugna bolo bespoke. Bolo bespoke kabisa bolo. Bolo bespoke. Nina anachama pesa ile ndio ya kuro tuta mtu kucha. Ndio maana pesa ile. Aneno bolo bolo bespoke kamoro. Bespoke. Bolo likaja bolo bolo kaja. Ano ni mama tu prince dada marafiki zake, kuna watu wa Kilimani pale, kuna rafiki yangu ambaye ametoka Lavington. Kuna watu ya nyumbani pia wametoka Kileleshwa na nini? Na Mudangari, magosi pe wada kodo area chien. Bas. Nde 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 nde. Na pesa do rakna mabro ngado to kali ko kodo. Nde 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 nde. Swa. Kedi pesa dodo kuma augo huna wendo direct. Iko kwa Safaricom direct. Ododo 3000 hapo nyuma. Inaingia direct kwa tani. Twende kazi mama, twende kazi. Twende kazi. Wangande chap chap sarat. Ya bili bili. Twende kazi bili bili. Ndio tumimi time marom tegi ambi. Tegi doke to bili. pesa. Kwana toto ni ngapi? Toto ni ngapi? Jogo sekweno. Kama jogo sekweno. Wewe betune chap betune walesha. Alafu are you ready for? Hesabu ya Musa hapo ndio kipoko kwenu. Polisi ochoka kipoko kwenu. Polisi ndio koka polisi. Eh Musa. Musa no Musa na apengo polisi ni wari. Pesa ni pesa ni. Eh apengo polisi ni wari. Shikilia shikilia. Musa ni ngapi total? Alafu Musa anaongeza yake. Ngapi? Kuja sema bwana. Hii ni ya Musa pamoja na pesa 5,000 7,000 kia ni nane. Jadi kono kiata. Jakueni ni twei, jakueno. Are you ready for Prince wewe? Abada mali pesa Musa nane. Oh, it's something cooking koswakia. Ningekuwa kura. Ni maana nilikuwa na mbulu, nilikuwa na mbulu kwa basi. Watu wewe ufundishe gimoro, upendo. Ipoka stibola to duogo. Eh, stibola to duogo. Omera chap chap haraka haraka, alafu Musa pia tume yake. Kwa sababu aungu ibusie peke no ne to tumeteo biro. Eh, aungu ibusie peke no tumeteo biro yo kama ber. Yes. Ber. Na ne wewe. Jodikon jakuwa. Ero gibiru gibiru. 24,600 mano maro siete. 24,600 maro siete. Eh. Kasto Musa Jakadala mwenyewe ametuma 10,000. Yani 34,600. Wapi makofi ya Musa Jakadala? 34,600. Cool. Hey, apengo. Chondo no. Chondo no. Soma mfuko, soma mfuko. Ah, wana roga machielo. Wana roga. Chondo no. Are you ready for Prince Inda wewe? 34,600. 34,600. 600. Musa put bed when Musa be. Musa put entie. Put entie. Entie. Eh, ni hodi Musa put yavi nitie. That's fast. Are you ready for Prince Inda wewe? Hey! Hey! Ndani. No, inena pengo. Tumoro musu mulo mulo wi. Ni de tu de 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 tu de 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 tu de tu de. Ah, wewe. Gimiwa jo kwa wacho. Aya. Ti presida. Timaleka ba. Arr, chachu, cha. Shikilia. Shikilia kidogo. Ijawaya we monde. Alema lema. Bilemna lena mama. Alema lema. Lemna lema. Oskoch. Are you ready for Prince Inda wewe? Angati morichini kama uko nyakide basi. Tony Ndiema ametumana. Ametumana. Beseni. Beseni. Elfu ngapi? Moja. Elfu ngapi? Mbili. Tatu. Nne. Tano. Tano na nusu. Tano. Hiyo ni Tony Ndiema. Tony Ndiema. Ondozi. Lamna baba, lamna. Okay, lamna. Kadabi pia lamna. Ni idwala to mika initie. Lamna. Emeka idwala to mika initie. Twende kazi. Twende kazi. President. Twende kazi. Na marafiki. Hey. Na marafiki. Igini ema poro mepe. Podi. Twala poro mepe. Ema jana mabado stop. Twala poro mepe. Baba podi tie. Azukuru Prince Inda dojo. Omera, Joker. Are you ready for? Where's the way? Hey! It's show! It's show! Hey! Hey! Halo, halo. Halo, halo. Kabla tuendelee, nataka tutoe pesa kwanza. Sivyo? Adoni wa gold pesa. Mwandu wakelo lo. Wakelo mwandu dogo. Kapu kalungo joge na mawuotho go. Adana gold mwandu. Weka mic. Mano Prince golo mwandu. Obola ngo. Obola ngo. Adwani kwan pesa mawanginde. Elovuga ngoja bado mitari. Elovuga vi moja. Elovuga vi pili. Elovuga vi tatu. Elovuga vi nne. Elovuga vi. Elovuga vi. Elovuga vi. Elovuga vi. Elovuga vi. Elovuga vi. Wapi nduru kwanza wewe? Kumi na ngapi? Moja. Kumi na ngapi? Mbili. Kumi na ngapi? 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 Wapi kulu kwanza ya 20 wewe? Wapi makofi ya 20,000 wewe? 20 ngapi? Moja. 20 ngapi? 20 ngapi? 20 ngapi? 20 ngapi? Sita. Ngapi? Saba. Ngapi? Nane. Ngapi? Ngapi? Wapi makofi ya 30,000? Alafu Amen. Amen. 30 ngapi? Moja. Haya. My man from Arabia. From Arabia. Hey. Arabian man. Agora vai kionge pesa bidideri. Vai kionge pesa bidideri. Huyu anaitwa Daudi Anguka. Oscar Select. Director. Daudi. Daudi elfu ngapi? Moja. Ngapi? Pili. Ngapi? Tatu. Ngapi? Nne. Ngapi? Tano. Ngapi? Sita. Ngapi? Saba. Ngapi? Nane. Ngapi? Tisa. Ngapi? 10. Wapi makofi kwa Daudi Anguka? Bado Daudi Anguka. Huyu ni Daudi Anguka. Bolo Bespoke. Mano Bolo Bespoke. Bolo Bespoke. Ng'ama tinde rwako rinda. Bespoke City. This is my designer. Mama rwako rinda. Mama be rwaka chieng' machielo arwak kata andama e dala gi kanyo. Bas. Elfu ngapi? Moja. Ngapi? Mbili. Ngapi? Ngapi? Nne. Ngapi? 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 Saba. Ngapi? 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 10. Bolo, wedogo pesa mfuko, pesa za chini. Pesa za chini, bolo, pesa za chini. 10 na ngapi? Moja. Pesa za chini. Lazima ongee. Wacha na upunge tu mkono. Habari zenu? Mwazima? Mwombaje? Mwajisikiza vipi? Haya, leo si siku yangu na tuko kwa nyinyi, sio? Sawa sawa. Wapi makofi kwa Roy Ladies and Gentlemen? Thank you, sir. Angalia. Nataka mhesabu. Elfu ngapi? Moja. Ngapi? Mbili. Ngapi? Ngapi? Mano ngapi? Ngapi? Mano ngapi? Ngapi? Mano ngapi? Wapi makofi ya 10,000 kama tulivyo? Bado tunaendelea. Tuko naye Director Jobesa, Paul Ojwang. Paul Ojwang, good Paul Ojwang. Good slot. Jobesa. Hey, Mano Paul Ojwang. Mano Paul Ojwang. Usipenda nika. Nani anaweka pesa ya pesa ya pesa? Anatupea M-Pesa. Nani ana nani wewe? Wewe kuja weka paybill hapa mara moja. Hiyo unaweka kando, paybill inaingia pale. Director Jobesa anaweka 20,000. Wapi makofi ya 20,000 kwa Jobesa? Rafiki aenda. Paul Ojwang. Rafiki aenda. Hey, 20,000. Rafiki aenda. Paul Ojwang. We have to support the cause. Rafiki aenda. Paul Ojwang. Hey, Rafiki aenda. Paul Ojwang. Mano Director Truth Lodge. Hii ni Lemi, huyu ni Kumba Kola ambaye ni marafiki wote waenda. Waziri Wanyege Kumba Kola. It's amazing time. Kiona marafiki. Marafiki. Hawa ni marafiki waenda. Ero. Anapeana 20,000 Kenya shillings. Bodi osiepeenda na kunegi mumioenda kelugi moroneenda tela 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 kama nitie tela tela toinda kaogiero kamano noketo kanyo mikwanone. Inda kelo gimoro mikwanone ikele kelo mikwanone totol. Kokomo, kuna listi ya wasanii bado wako ndani ya Jumapili mia. Unajua mimi nategemea listi yenu ya wasanii. Yaani kaka degi mbili kaka mtamo na. Who is next? Who is next? Who is next? Kwani delay nitie pesa sani ajo kama. Kela ket namba na. Simu ni ochomi ni nitie gi mitedo ka. Figures moko mitedo. Dino dwa kwamo modhiero nono. Mago osiepe Inda. Manager 001. Mano Polo Juang. Ayo. Mano Polo Juang, Brooks Lodge. Odonjo. Jo pesa gi nodonjo. Yae ngane mokuru gine focus. Pesa nyaka donj mondi. Pesa nyaka donj mondi. Pesa nyaka donj mondi. Bado kuna watu wanataka kutoa pesa. Adwaro ni kaka pesa ida donjo. Kopo ni onge pesa bidei. Yeah. Yeah, yeura prat jangwen umat kanyakla. Ma pesa madonjo bwana kapok ichulo rent. Bwana idhi kwelo. Bas confirmation. Mano pod pesa ida donjo. 10,000. Na wacho ni ma kapok 20,000. Follow the one. Confirm. Meet me at Baba. Thank you so much, my brother. Haya. Bas. Almost. Jaduong' Odipo wuoyi mang'ongo. Odipo wuoyi mang'ongo. Omera wang'e orambi. Mano Odipo wuoyi mang'ongo. Bas. Pesa kalendo. Bas. 001. Pius Ogudo. Pius Ogudo. Meneja. Meneja. 001. Shilingi 5,000. Cash money. Balance 92,000. Go to 5. Omera Pius. Pius ayo ayo. 92,000. Balance Pius gola gola. Balance 92,000. Tuendelee ama tuende? Sopendo osiepe Inda, karibu sana my brother. Bila kusahau Kero osiepe Inda, karibu sana. Angusomo osiepe Inda. Big military. Omudo. Pesa mara moja, sele sele. Pius. Mano 001 manager. Nyathi machielo malit. Shikilia, nataka muhesabu Oselande Lofabik manager. Pius Omudo manager Prince Inda shilingi 5,000. Alafu amepatia Pengle 2,000 ya kufika nyumbani. Microphone norach matin lakini pod pesa ni biro. Kwa ajili ya wacho nodwa miyi gimoro ba. Hesabu. Hesabu. Leta boxi, boxi, boxi. Hesabu, hesabu. Podi pokukwano makwandai. Barmano, tunahesabu yote pamoja. Pesa ya Prince na marafiki. Marafiki waenda ba. Podi. Podi, podi kuja lete bado. Marafiki waenda wako. Marafiki waenda wako kuja ba. Na podi. Bado. Marafiki waenda bado. Marafiki waenda bado. Elfu nyingine ngoja. Rafiki aenda ambaye amevaa miwani shilingi elfu ngapi? 1. Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 4. 2 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? 5. Weka yaenda bado. Bado ingine. Bado ingine iko. Bado ingine. Bado ingine iko. Bado ingine iko. Bado ingine iko. Weka hii nani? Victor Kokomo weka hii pale. Ihesabie 5 hiyo. Toto aliaenda ni Prince ndio hii inakuja, ndio hiyo. Ndio hii bado. Lete lete boxi. Lete boxi nane, lete boxi. Weka hapo basi, ndio hiyo. Marafiki aenda. Ingine ndio hii. Iko ingine. Basi ndio hiyo. Ingine iko wapi? Ndio hii, chukua hii nane. Weka hiyo, weka huko total. Total ni ngapi? Kawuono gine opogore gi thum ma kawaida. Hii ni Aungo Wuod Awendo, osiepeni nitie. Ndani ya nyumba tuko na Opija Kaeli Father. Are you ready for Father? Ndani ya nyumba tuko na Elisha Toto. Are you ready? Ndani ya nyumba tuko na Elvis Kadori. Are you ready? Opija Kaeli Father. Hey, total yaenda ni ngapi? Total yaenda. Total yaenda ni ngapi? Yauru calculator manyasani, calculator manyasani, calculator manyasani, calculator manyasani. Mondo pono doje wangi. Mara nidwaro update, tuka update calculator. Hey, Uncle Sam aongo Wuod Awendo, Uncle Sam ya wapi ya ugine ya calculator manyasani. Calculator mara manyo. Gari KCB 889 S. Hiyo gari imegongwa nyuma. Gachi mino dio biro kawo windscreen. Isela liamenga osemanyi to nwango gari kochung' e parking. Foke, foke, tafuta Aungo Wuod Awendo, foke. Tafuta Aungo Wuod Awendo. Total yaenda ni ngapi gane? Before niitishe Opija Kaeli Father. Opija Kaeli Father. Wewe Opija. Are you ready for Opija Kaeli Father wewe? Hey! kusahau tuko na Elisa Toto. Are you ready for Elisa Toto wewe? And are you ready for Elvis Kadari? Na Toto aliainda Prince Indah ametupatia 102,000. No, apego. Pesa naongea pesa mitwego. And 2,000 and 100,000 and 2,000. Remi 50 bob. Meda gimoro. Remi 50 bob. No, Remi 50 bob. Mia 60. 50 bwana, yes. Pesa ya Indah inaongezeka 102,050 shillings. Kwa ketorecha kumanyie. Are you ready for Pija Kaeli? Ladies and gentlemen, it's amazing time. Yeah. Newa wacho ni osiepwa ma nyathi ma nyakoni nyaka nind kama yom. Jothumbe gosiepe kaachiel gi ji te, wede, anyuola, kaachiel gi jothumbe wede ji te, TikTokers, everybody, thank you for coming. But tonight, tuko na dancers pia wako ndani ya nyumba. Dancers hili. Nitie ng'ato kolore, giore, biro, gichoko, giwacho ni gibende nyaka gibende masira ni. Gimiyo wa 3,000. All the dancers walikuwa wapi makofi ya dancers? 3,000 Kenya shillings. All right, I want to call upon Opija Kaeli. Opija Kaeli. Wale list biro na. List biro na. List biro kako kako kena kaka somo. Ani ni ok ni MC oketho gini. An kaka ne ji odonjo akia. Gimokelna masomo. Mana kaka ilande kaka en. Nitie harambee manotim JB Lika. Mano be uru ng'eyo ni pesano okel achiel ka mondo sache monego kwan obed kwan achiel. JB Lika. JB Lika nosekelo margi ka JB Lika the Queens nosekelo 6,500. Apana nitie kwano ma nitie kwano mane nitie no. Nitie kwano mane lal JB Lika. Wadwa ni kingo kwan kata achiel. Aya koro we mondi isewacho. Yes. Isewacho ji winjo. Koro isewacho ji winjo. Ka 6,000 kadok en mano wakia. Koro kopo ni ok en mano. Sam kani ionge to kani intie wan anto na onge. Koro kik iketa anto na onge. Kochopo to chopo, kochopo to kochopo. Kochopo to kochopo. Wan akwano mana gima neno. 6,500 ma nyithindo ariyo manyiri. Ogolo 5 M-Pesa to gimedo 1,500. Mano e gima neno. Awacho gima neno. Ok nachamo pes liel to pok achopo dala. Pes liel achopo achamo kachopo dala ma koyang' dhiang' achamo ter liel. Ya ok achame kae. Opija Kaeli. Yes. Apego. Koro we koro jothumbe pod ng'eny wan gi ng'ane. Waluongo Ema, ing'e ni Ema ni wago mabor eh. Koro sache miluongo Ema nyaka bed e stage donge. Are you ready for Ema Jalamo? Ema Jalamo eh? Ema Jalamo. Apego, mana kaka ineno wachono. Yes. Yes. Kwa hivyo Opija Vin, tafadhali nataka kuona pale nyuma. Nataka kuona pale nyuma tafadhali Vin. Yes, Jopija duto tukae hapa nyuma. Tap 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 tap. Gintie ready hadi sechopo. Gintie ready sechopo. Vino tap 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 tap. Koro wako father, father Father. Kona pego majugu jenga. Sawa. Ema Jalamo. Aya, chap chap pale nyuma. Tuko sawa? Vino chap chap, vino chap chap, vino chap chap, vino chap chap. Vino chap chap, vino chap chap, vino chap chap. Vino okay, aongo muda wendo luongi voki. Yes, chap chap, okay. Yes, chap chap, chap chap. Vino chap chap. Opija Kaeli. Opija nyalo biro gi style moko pilo. Opija nyalo biro gi style mopogore. Yes. Ok ni Opija mafanga. Nyalo biro gi style mopogore. Mafanga. Ma Opija. Opija Kaeli mafaka. Nyalo biro gi style mopogore. Onyalo wacho ni an aonge wach an achung' e sanduk ariyo. Yes. Sanduk adi? Ah, okay, ema ok nyal chung' e sanduk ariyo ng'ato ng'ato. No, opija pogore. Opija nyabiro, opija geno gi chuodho. Winy moko geno gang'o? Owacho ni an achung' e sanduk ariyo. Aya. Mano Opija Kaeli. Koth Nyarabandu. Aya, Emma nigi homa matin, duonde okethre matin. No, Emma nigi homa, duonde okethre matin. No, Emma nopuro muogo, Emma nopuro muogo dala. Emma duonde okethore. Emma gol penjo gi kumidhiye. Eh? Aya, Emma kaw microphone. Nyathini mowerni. Yes. Japolo, MC Japolo, hey, 001. Huyu asikii Kijaluo sana, ongea Kisungu. Aya, we want to count money fast, eh? Yeah, you know, we want to count money fast, eh? Opija Kaili is money, ne, Apengo ijalo, koroga boxing. You should see. Yeah. Apengo, you should see. Apengo jaluedo, jakirikini, jaluedo, kel box. Kel box. Akel chien kae. Kel chien ka. Box tipo nyalo goyo, aket kama taya nene. Yeah, kama taya nene. Omera nyiri go kwalo pesa. Box tipo nyalo goyo. Okay. No, giwacho ni gidwaro pesa kacha. Ah, Sam, ibiketo gini, Sam, ibiketo gini. Ibiketo gini, Sam. Ibiketo gini, Sam. Opija gidwa neno wuocheni. Ono dwa neno pesa migolo, gidwa neno wuocheni doge. Aya, son mondo ne wuocheni Opija. Ah, kel box kan. Very good box kan. Sam. Ibiketo gini, nionge pesa, ibiketo gini. Hesabu hiyo pesa, hesabu hiyo pesa. Waliokuwa na pesa kasi ni shilingi nane. Apengo kai kuwa na pesa. Waliokwenu, moja. Wataka nigi pesa osiepe Emma Janama. Apengo donji kweno. Elfu ngapi? Atiko kite. Aya chaki. Elfu ngapi? Moja. Elfu ngapi? Mbili. Elfu ngapi? Tatu. Elfu ngapi? Nne. Elfu ngapi? Tano. Elfu ngapi? Sita. Elfu ngapi? Saba. Elfu ngapi? Nane. Elfu ngapi? Tisa. Elfu ngapi? 10. Wapi makofi yake? Wapi makofi? Opija, opija, opija. Bado siepe majalango chako nepa. Koso waluongo osiepne moro. Wameanza tu. Waluongo osiepne moro Apengo. Luongo machielo ba. Nani anaweka namba wewe? Weka, weka. Nani anaweka 10,000? Rais, twende na rais mara moja namba. Imekuja kwa M-Pesa. Wekea namba mara moja rais, tena namba mara moja. Thank you. Hesabu. Hesabu. Podi, podi, podi. Osiepe, osiepe, osiepe. Emma Jalamo. Aje. Apengo. Osiepe Emma Jalamo. Billy Wamari. Erega Makwenu. Kokomo. No, Father B, Father B Podi, Father B. Father B. Chop, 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 body be at the top, 40, Sapodi. Mago Mpesa Benitie. Box ni be nyaka koro range, ochiegni tuch. No, box ochako bedo gi pacha to pok wagolo pesa. Apengo. Mago Mpesa Podi. Kumakola. Mare majalamo kela kela gisani. Are you ready tonight, ladies and gentlemen? Check 1 2. Lete mara moja chap chap hesabu hiyo mara moja haraka haraka chap chap dola alafu chap chap. Manake bado tuko na Elisa Toto na bado tuko na Elvis Kadoli. Wacha mimi pia nijue hapo. Wacha una wendo. Mago shepe ni maja polo. Wacha nitoe kabisa ije nikienda kukunywa. Naenda nikiendaga. Erokamano. Nani atashika? It is amazing time kila maki ni baba na kwa microphone ishika hii. Hesabu ya Emma mara moja tulisafanya polo. MC ambaye pia ni comedian amesema lazima huyu ni MC ya Johnny Junior. Huyu ni tunafanya no, huyu ni MC kivyake. MC kivyake sio Johnny Junior, MC kivyake. Shilingi elfu ngapi? 1. Elfu ngapi? 2. Elfu ngapi? 3. Elfu ngapi? 4. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 4. 5,000. 6,000. Mama Harrison Ute ambaye ni rafiki yake amesema ameshiriki jambo. Wapi shilingi 6,000? Makofi kwa Japolo. Akaongeza na 500. Bado MC Japolo. Are you ready? What we are doing, one was support. Was support. We make sure that Jaoda Ungo, Wuda Wendo, Amelala, Ame, Ame, Oik Maber. One kaka artist, we make sure no Oik Maber, fans Oik Maber, Osiepo Oik Maber, Anyuala, TikTokers, wale bibi Aungo alikuwa anafanya nao, pamoja na everybody. Thank you so much for helping this initiative. Thank you so much. Are you ready for? Are you ready for Elisha Toto mtoto ya shule? Are you ready for Elvis Kadori? Eli Toto, twende kazi stage siwas. Elisha Toto mtoto ya shule. Alafu wasanii wengine wale wako pia, bado watu wako. Wane arambedo kama okwane moro, nyithindo mochiek gi goloko. Security. Nyithindo mochiek goloko, wane liel to jogi gore ka laro mon. Wane liel to jomoko laro mon ka. Ang'o timo nyithindo gi? Ng'ato chiek jomoko laro mon to ng'ato wane liel. Wi jogi gi kuode. Security konna gi nyithindo ma ng'ato chiek, dhako chiek ka, kia ng'o, kia ng'o, kia ng'ato mulo pier wadgi, kia ng'ato mulo tund ang'o. Wane liel. Kaso gigore puch gigore but picha ng'ama otho. Madam, ing'e ni gore but picha ng'ama otho? Ng'ato ang'o ni? Security saidi tafadhali sauti yao waende wapumzike huko. Golgi oko. Wane liel to gin gi kode migore but picha ng'ama otho. Okonga dabu nade. Mutumba man, ini minari. Eli Toto, ni arambe tu. Pesa ya Opija Kaeli ni ngapi? Pesa ya Opija Kaeli Emma Jalamo 21,000 na ngapi? 21,400 shillings. 21,400. 21,400. Twende kazi. Cha. Malisafi. Pengle. Brayo wako wapi? Oh, sawa. Jekweno kanola. Yeah. Apengo. Bas, William Mukamba biore gimoro kama tin. Ona gol mara. William Mukamba. Eh? Eh. Madi. Ah, William Mukamba maybe. Mede gino tu. Pesa kuni. Pesa kuni hoki. Aya. Brian Ikanyi. Wabili arambe. Eh? Otimango? Ati? Eh, kwenda wingi uko naje nene. Bas, thank you Malisafi. Evans, miya gimoro matin. Evans oro 1000 or anything. Ibe miya gimoro matin dopki. Ma wudi soba. Ma dopki ingeni ini ng'ama okuongo wero nyako mokidwa. Jothumbe te wero mana joma gitimore nade. Joma gidware to wero nyako mokidwa. Mtumba man. Paro gajaso bae. Iba mitemo gona simu. Halilu. No, ngoja. Jowala. Bas, jini kitu gimoro. Odire. Ali. Samilal giera ti paro mane. Thank you. Indiko yogolo 3,000 Ken miyo 1,000 Ken ji 1,000 chap chap maisha makoro alafu ikile kile banko mari nie no banko wa banko Nyarabandu ogolo pesadi Nyarabandu Uncle Eddie be ready, Uncle Eddie be ready, Uncle Eddie be ready, Uncle Eddie be ready, Uncle Eddie. Would it be? Hey, Jawaya!